Ma bende da duoko Raila Odinga kaluwore kod gigo mane owacho odiochieng' manyoro kotenore kod twak kaachiel koda ka kelo kanyakla jokanyo mawuok e sectors mopogore opogore mondo ne ni kwe bende oduogo e pacho kae kata bang' ng'anyo mosebedo katimore kuom jumbe mokalo. Rowere gi dhi bedo ka twak e boma ma Homa Bay kawuono kendo hali abich dhi luwogi kendo ka wayudogi wadhi bedo ka wan kodgi kar kae. Gen Z ma Homa Bay daduoko Raila. Ang' wawinj kata ni giwacho nade odiochieng'ni ma kawuono. Bende kamachielo nyakoro Ramogi Jwang' mae mineno en kar kunyo mula mano ma Kanga mayudore kacha Rongo sub county. Wach mantiere nyaka sani nyakoro Ramogi Jwang' kaluwore gi kwan ma bende wamedo yudo kae mano ma Joy Juma bende osebedo kanyo kaluwonwa kendo osekonwa okinyi ma kawuono ni wabed akicha ahinya ka warango ni gichal nade. Odiochieng' manyoro mano odhiambo manyoro kar saa achiel gi dakika 14 ne wayudo milome no mawacho ni oganda Ng'at achiel nowito ngimane, ji abich mamoko noseresi, ka ji 12 moko ne pod okwamo mana e kar kunyo mula mayudore Rongo e alwora ma Kanga e kaunti ma Migori. Mano bende nitie jok mane ochopo kanyo ma bende nowacho ni oganda mamoko ne nitiere mane pod omoko iye kacha. Okinyi ma kawuono wachiew gi ripot makonowa kae ni oganda mosewito ngimagi kanyo jokuny mula romo abich ka jomamoko bende nitiere kacha ma oyudo hinyruok. Mano chenro mag resogi ne orumo otieno manyoro. Kata kamano jalup commissioner e county kata sub county ma Rongo mano George Otenga ma bende ochiwo kwan ma kamago. To wamedo luwogi nimar Joe Juma okinyi ma kawuono ang' obed kar kanyo kokonowa chal mar wach ni to gigo duto matimore e aluora ma county ma Migori to chal nade nyaka sani kotenore nyaka gi magi mane otimowa mane oyudo oganda mawuok e county ma Migori to e aluora ma Kanga e Rongo sub county mano kama joma osebedo kacha ka oyudo hinyruok. Commissioner e county ma Migori bende dhi bedo ka chiwo kwan kaachiel koda ka ler mathoth kotenore kod jogo mane owito ngimagi kod kwan mamoko mag jogo mane oyudo hinyruok nyakwar Ramogi Ajwang'. Kapod wantiere kar kae nyakwar Ramogi Ajwang' wechegi mag mibadhi ma bende timore kuonde mopogore opogore. Nitiere romo ma Millicent Adhiambo noleronwa kar kae ni dhi bedo ka timore e county mano ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Mano ka en romo no miluongo ni en Kisumu County Accountability Alliance. Mano e riwruogno madhi bedo ka chiwo twak margi motelo ne odiochieng'no mar kedo kod mibadhi e Afrika mangima. Mano ma higa ni mar 2024. Odiochieng' ma kawuono gidhi bedo e magawa moro e county ma Kisumu kendo gida rango yore mage ma ginyalo biro godo mondo mi othir weche mag mibadhi kata odin rode mag mibadhi kendo kedo kod mibadhi e pacho kae. Wabedo kar ka kendo ang' wakoni achiel kachiel ka romo nochako. Millicent Adhiambo bende ang' chokodwa pach jopiny kotenore kod chal mar uchumi e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono ka wabiro bende nyakwar Ramogi Ajwang'. Kapod wantiere kar kae weche thoth ahinya ma bende waluwoni kar ka. George Aoko lerona kar ka mana sama wadhi nyime kod wechegi. Owacho ka nitiere jopuonjre mawuok e mbalariany mopogore opogore e pacho kae ma bende nitie ka dho wath nam chumbi. Gin gi twak margi kod ute fwambo ma opogore opogore kaka kawuono giloso kotenore kod funding model kata kit kaka ikeyo omenda madhi konyogi e wechegi mag somo okinyi ma kawuono. Kendo ma ang' waluw achiel kachiel kendo wabokoni nyakwar Ramogi Jwang' ni kanyo to gibiro e yo machal nade. Mago matuchnwa kawuok e counties ma opogore opogore. Kama chielo bende nyakwar Ramogi Jwang' nitiere romo ma bende osebedo kacha kadhi nyime. Kendo kae iwacho ni en jok ma osebedo ka nie ng'anyo kuom thuolo malach ahinya, dweche mohewo adek kanyo ma gisebedo kanyo ka giluwo ni gin to ging'anyo kendo gima gidwaro gin ang'o. Odiochieng' ma kawuono kokalo e migawo mar thieth nitiere romo ma bende dhi bedo kar kacha. Iwacho ni twak achiel kachiel kod jogo ma jokuko kata Kenya Union of Clinical Officers dhi bedo kata ka giromo kendo gidhi bedo ka gitwak mathoth ahinya e wi CBA margi wacho ni en collective bargaining agreement negotiations magi madhi bedo katimore kanyo achiel kachiel kodgi. Mano gidhi bedo kanyo ka gibage Upper Hill Nairobi mondo mi gibed ane kod ng'eyo ni gichomo kama chal nade kata ka gidok e ofis. Ne gisebedo kacha gi return to work formula kendo koro sani ka gidok to gidok gi terms mage. Magi gik moko ma gidhi bedo kacha ka gitimo are saa ang'wen mar okinyi ma kawuono. Wabedo kod ng'eyo kawuono nyakwar Ramogi Jwang' ni kanyo to gidhi bedo ka gisudo e yo machal nade. Gima moko bende mabiro e county nyakwar Ramogi Jwang' county ma Homa Bay bende wacho ni nitiere yango ayanga kata keto ayanga chenro mag gedo mag klesego mag nasari. Mano hali abich lona kar kae idhi bed ka iyawo gi wards mopogore opogore odiochieng' ma kawuono. Wang'eyo ni weche mag ECD en wechego mag somo ma bende itayo kod telo mag county. Kawuono ang' wabed kod kwago gi tarubin kendo ang' gilos wechewa manyien mag migago ka gi kacha ang'i chwelo kod mano mar oimore odiochieng'ni ma kawuono tarik 10 dwe mar 7 higa mar 2024. Aduogo kae kod twak, antiere kae kod jolony e weche mag uchumi kod mago mag osuru. Gima waloso e odiochieng' ma kawuono en ni osuru ichoko, itayogi e yo machal nade? Gin gik mage monego bed ni irango? To chik wacho nade? Ka piny Kenya omako lai makare monego bed ni oluwo koso bedi e opara machal nade? Mano e chal mar uchumi nyaka Ramogi Jwang' wadhi bedo ka warango e pacho kae. Adhi bedo kae kod welo adek ka wan kae e studio adhi bedo kod CPA mano ma bende en okil kamaloka Ken Nyamolo ma bende wadhi bedo go kaachiel kachiel. Wadhi bedo kod CPA Eric Odera Kodera ma bende dhi bedo kodwa kaachiel kachiel nyaka Ramogi Jwang' ka en e studio ma Nairobi kae, kaachiel koda ka Sheila Olang' ma bende en jalony e weche mag uchumi odhi tudore kodwa achiel kachiel kowuok e pinyno mano mar Belgium achiel kachiel ka watwak kode e chenro mar Mbaka Oromo. Mano ema kelowa e giko mar chal mar fwambo aduogo kod twak. Nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Chisango. Kik idhi mabor nimar twak mabiro en mada winje pachi kendo achok pachi kamoro amora ma intiere. Ikete mana e Ramogi TV. Mabrathe, chekini story fulani la penjuzi mtaani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Jipatie majiko ya kupikia yaliyoboreshwa au yale yanayotumia nishati safi kama vile jiko lililoboreshwa linalotumia kuni au makaa kidogo, jiko ya makaa ya briketi, biogesi, gesi ya LPG, umeme, ethanoli au jiko linalotumia nishati ya jua. Teknolojia ya jiko safi ya kupikia ni hakikisho ya afya njema na utunzi wa mazingira yetu, kwani hutoa viwango vya chini vya uchafuzi unapochomwa na uacha jikoni mwako ikiwa safi. Isitoshe, huokoa pesa ambazo ungetumia kununua kuni nyingi na makaa. Upishi bora, afya bora. Bonyeza star 789 star 788 hash kupata muuzaji wa jiko lililoboreshwa aliye karibu nawe. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Kawi na Petroli na washirika wenza. Mokwongo njugu en chiemo kendo en chiemb joma klas gi ni malo matin. Njugu mondo onyagni maber nyaka obed gi branches mang'eny. Koro ki consult jo agriculture kata jo agrovet to gin gi yedhe mopogore opogore ma gimiyo farmers ma farmers tiyo godo mamiyo njugu bedo gi bigger branches. Awacho ni gorogoro achiel sani as we speak en siling 800 e chiro to gunia achiel ting'o gorogoro 40. Amiyora bare minimum this season nadhi yudo gunde 50 e puothena gi te ma gi ma bath dala cha. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. churches. We are only beating you up. Kik od belo bayi. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Mae chenro makeloni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimwatimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Machiegni nyakora Mogejwang' okinyi ma kawuono chenro mar mbaka oromo koro nie yamo sani nyakora Mogejwang' achiel kachiel wabedane kod ng'eyo ni to piny Kenya ringo e yo machal nade ka wan warangane chal mar uchumi ma pacho ka ahinya e piny Kenya e kinde ma gik mathoth osebedo katimore nyakora Mogejwang' sani wantiere kod wechego manya wacho ni osebedo ka buogo joket mwandu koso miyogi thuolo machal nade mano mar timo ohala kata keto mwandu margi e pacho kae. Antiere kae kod welo nyakora Mogejwang' madhi miyo thuolo mondo mi okonwa ne kaka piny Kenya ringo ka girange gi lony margi kuonde ma gitiye kaachiel koda ka lony margi e sectors mopogore opogore ma gimako. To chal mar wach e piny Kenya masani ochal nade? Nitiere budget nyakora Mogejwang' manya bedo ka ni dhi ng'adi madhi e migepe mopogore opogore. Kar kanyo dhi keto uchumi wa kama chal nade? Iwacho ni ka siling ma Kenya kod dola kaka gitugo kata kaka gibet bende joket mwandu e pacho ka gidhi bedo gi thuolo machal nade mar biro kendo keto mwandu kata keto mwandu gi e sectors kata e counties mopogore opogore pacho ka. Ichako tudri kodwa sani nyaka giko nyakora Mogejwang' mane kama wantiere kar ka mondo mi wapuonjre kendo wabed kod ng'eyo ni piny Kenya to chomo kama chal nade to wabed gi ikruok mage bende kinde ma gigi duto bende timore kae. Itudri kodwa e live machuok, SMS iyudwa kacha 2 3 6 0 0 e mbui mar Facebook wantiere kacha live mano ka wantie kacha Ramogi TV, Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube bende, mbui mar X wantiere kacha Ramogi TV KE mane kama itudri kodwa nyaka giko. An bende itudri koda kacha e mbuina mar Facebook iyuda kacha Cleophas Oluoch. Antiere kae kod yawuot Luo ma ng'ami thuolo mondo mi okonwa ni piny Kenya to chomo kama chal nade kaachiel koda ka Nyaronagi achiel matudre kodwa kokalo e yor Zoom. Sani achako gi mana e studio kar kae, achako kae kod CPA Eric Odera Kodera ma bende en jalony e wechegi mag osuru kod weche mag uchumi. Bende wantie kodi ka CPA Eric, oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleophas, kendo amoso jowinjowa duto kama gintiere ne oyawre uru, machiegni uru mondo wawinj twak, mondo wapim kaka uchumi ma Kenya ka chalo nyaka sani. Erokamano ahinya. Kamachielo bende nyakora Mogejwang' antiere kae kod wendo machielo ma bende wan godo achiel kachiel e studio marwa ka mano CPA ma bende en advocate Ken Nyamolo, jalony e weche mag ochumi kod chike. Ang' okonwa kachiel kachiel bende ni en to chane yo machal nade kawuono. Arwaki ni machiegni e mbaka oromo kawuono Ken. Erokamano Cleophas. Amosou nokweuru nyikwa Ramogi Ajwang' kuonde duto ma uwinjowa. Warwakou e mbaka oromo. Erokamano ahinya. Kendo in be warwaki mondo mi ibed achiel kuom jotwak ma wan godo achiel kachiel e studio kar kae. Kamachielo nyakora Mogejwang' ang' wadhi kuom wendowa machielo mano Sheila Olang'. Sheila Olang' jalony e weche mag uchumi otudore kodwa achiel kachiel ka entiere e pinyno mar Belgium. Okonwa nyaka sani ni gin to gise echa mana saa achiel toke pod en oyawre. Sheila oyawre kendo machiegni e mbaka oromo Ramogi TV okinyi ma kawuono. Oyawre ahinya Cleophas, amosou te nyikwa Ramogi. Machiegni uru kawuono mondo wago uru mbaka e wach uchumi mar Kenya. Erokamano ahinya. Machiegni bende e chenro achiel kachiel nyakora Mogejwang' penjo maduong' mwachako go nyaka sani sirkal ne olando kendo milome magi en lokruoge ma gidhi bedo ka girango kaka chenro mopogore opogore dhi bedo ka itayo e pacho kae. Mano koting'o duoko piny kwan bede migepe kata rucho oko bede migepe 47 mano state corporations kod kembe mamoko mag sirkal. Bende en paro malong'o manya miyo uchumi marwa bende obed e yo moro amora motegno kata duoko piny osigo mantiere osuru michoko kuom japiny mitiyo godo mondo mi ochul osara mag ji kendo tayo apise mopogore opogore e pacho kae. Mago achiel kuom gigo mane owach kaluwore kod ng'anyo mapek ma bende osebedo e pacho kae. Mano e kama wadwa ni wachake gigo ma jatend piny Kenya nowacho juma mokalo koting'o duoko piny nyaka apise kata weyo chiwo budget kata keto budget mano mar apise mag mikayi mokwongo, jaod jalup jatend, jalup jatend piny Kenya, jaod jatend jotend migepe e kind mamoko kama gintiere. Piny Kenya kama wantiere tok ng'anyo nyaka sani. Uchumi mar ochung' kanye, Eric? Okay, aparo ni wachak gi ng'iyo uchumi mar Kenya kaka ne wanene kane pok ng'anyo ochopo to gi lokruok mosebiro mokel gi Tok ng'anyo ng'anyo. to gi koro kaka wadhi mbele. Achiel, kane higa mar 2024 ne chopo, nitiere gima iluongo ni projections mane oketi mag GDP. GDP nalero ni en amount of goods to gi services ma piny Kenya nyalo produce in e higa moro amora. Ne waparo ni mondo e higa ni GDP mar Kenya ne dhi dongore gi 5%. Dongruok mar GDP ne bedo fueled gi a number of factors. Achiel kuomgi en nweng'o mawuok kuom pith kata agriculture, ma bende bedo fueled gi koth ka chwe maber to wayudo ka nweng'o wuok. To ka nweng'o wuok e puothe to wayudo ka gimiluongo ni food prices lokore kendo dok piny. To mano is very important nikech food prices ema influence nengo mar gik moko, gima economy waluongo ni inflation. Koro GDP nowinjo bed ni grow kaluwore gi koth to gi mondo affect these other factors. Second factor mane wa believe ni ne dhi drive GDP maber ne en development mar the service sector. The service sectors ma Kenya ka ma drive economy maber kabisa gin ariyo. Gin financial sector to gi the tourism. Ne wan gi geno ni the financial sector was going to grow to gi the tourism sector kaka ne gi exhibit last year. Kiweyo the GDP to nitiere other factors mane bende wang'iyo ni mondo ong'i odongre odong Kenya ka mondo wadhi mbele e higani. Achiel kuomgi asewacho wach agriculture. To agriculture bro doke matin. Nikech gima iluongo ni nengo piny, lokruok mar nengo gik moko en inflation. To inflation mar Kenya ka ne odok piny nikech nengo gik moko nodok piny e higa mar 24 ki compare gi higa mar 24 ga 3. Unyalo paro ni kane wachako to nengo gik moko ne ng'eny kabisa, ne ji ywagore ni mogo nengo ne tek, mo nengo ne tek to gi gik ma kamago. Ang'o manotimore? Achiel kuom gik manotimore en ni nwayudo nweng'o kowuok kuom puothe, to mar ariyo ma is very much important en iluongo ni tightening of monetary policy. Tightening of monetary policy notim gi gima iluongo ni CBK. CBK tiyo gi factors ariyo, tiyo gi tools ariyo mondo control go inflation. One of them en interest rates. Ka koro pesa ng'eny ahinya kata wayudo ka nengo gik moko ng'eny ahinya, to CBK nyalo medo interest rate mondo accessibility mar credit odok piny. Koro as at last year, ne mano nwadok piny, nwadhi maber kabisa. Kendo kane higa ni chakore bende nwadhi maber. To koro kaluwore gi kaka nwasechopo sani ni, to gik moko change. Ang'o oloke? Tok ng'anyo ka koso gik moko biro ka higa ochopo giko mar iko omenda? Achiel kuom gimoloke en nitiere gimiluongo ni Eurobond ma Kenya no successfully ong'iewo e dwe mar ariyo. Eurobond no government notime to strengthen the currency. Unyalo paro ni nwaywagore kabisa ni oh, siling yom yom, siling yom yom ki compare gi dollar. Gima ne timore en ni the demand mar dollar ne ng'eny kabisa and it made import costs mondo odhi malo kabisa ki compare gi export. Koro the devaluation of the currency made it very very expensive to import and against exporting anything. King'iyo the income formula, to export gi import are huge components Very vital component of that formula. Sama import osebedo expensive, to why end up gi a problem of balance of payment deficit. Tiende ni wayudo gi wan gi wakelo mang'eny moingo mwatero oko. Wan bedo gi weaknesses e shilling. Sama shilling osebedo ma weak, to inflation dhi malo, problems donjo mang'eny nikech nengo koro gik, nengo gik mang'eny mokelgo kata ma produce locally ok wanyal. Ok wanyal. Koro Eurobond no ne otemo konyo kabisa to gi factors ma ase explain machalo mane affect GDP, mane affect inflation to gi interest rate. Erokamano ahinya. CPA Ken Nyamolo, in gi lony mari bende e weche mag chike kendo en bende kanye ma intiere mathoth koso weche mag kwan. Ka irange chal mar uchumi higa mokalo kata giko mar hik omenda mana maneno korumoni nyaka sani kama piny Kenya ochako nitiere nonro mosegol, nitiere kama osekete piny Kenya, nonro machiegni ka manogol ka tarika mano tarik 8 mana dwe ma wantiere. Nonro noyango ni Kenya olwar e ngas mano kowuok wacho ni en B3 nyaka CA1 kama entiere kar ka iwacho ni ndhadhu kata ngas mano mar piny Kenya dibed ni olwar piny kaka irange e pinje maoko kotenore kod wechegi mag uchumi kata teko mare mano mar uchumi e piny mangima. E gigi duto dirange e yo machal to dipime kendo ikete ni gibiro kaluwore kod ang'o? Kaluwore kod gigi duto. Erokamano Cleophas. Rating mar Moody moloro Kenya kawuok e oreya mar B kata B kabiro e C. Adwa ni mondo awache gi dhok ma oganda wa biro winjo mayot ma ok abedo technical. Kata kidhi sikul ing'eyo ni A ber tiluwe gi B tiluwe gi C tiluwe gi moko go. Koro matiende ni kogoli e B to keli e C to nitie gik moko ma ok isetimo maber. Matiende ni nitie factors ma Moody's tiyo godo ka rate. Factors ma Moody biro tiyo godo ka rate gin iluongo ni indices mitiyo godo. To gin kendo very closely related gi gima iluongo ni ease of doing business. Ni to jogo eko makelo mwandu gi e piny Kenya, environment mwamiyogi chalo nade? Nitie weche mag debt kaka uchulo gopeu, nitie factors mang'eny. To gima duong' mogik ma nyocha aparo ni World Bank bende nomedo e that ease of doing business en the rule of law. Rule of law en ni ka an gi omenda na madwa keto kata Kisumo kata Bondowa to environment mitime ohala madhi miyo abedo gadiera ni pesa na ni kakete kae to odhi nyuolore, odhi konyo jopiny, odhi timo gik monego tim. Nitie gik mang'eny under rule of law, ease of doing business, rule of law, property right. Nyaka wabed ni gigi ka ng'ani ang' obiro moketo mwandu ne kanyo tinyalo riti. Koro ranking marwa o drop from B to C. En adiera makende ni mano nyiso ni Kenya oserem. Nonro monego watim ni to en ang'ono momiyo warem. To ka Kenya oserem, joma oko madabiro keto mwandu, iwacho ni lwasi ni bende nyaka non kendo rang ka en moro makare. Ketowa kama chal nade mar ywayo joket mwandu kata e counties mopogore opogore. Kenya kata e chuny boma Nairobi ka, ma en county ma tayo weche mathoth mag omenda kendo mag uchumi ma pacho kae. Oketowa kama chal nade nikech ka bende ma ng'anyo bende bede mathoth. Lwasi gi wacho ni nyadok piny to joket mwandu nyalo ringo kata madabiro nyalo dagi biro. Sama iketo mwandu ni Cleophas, iketo mwandu ni ka in gi geno ni mwandu ni no biro nyuolore tibiro konyori to jopiny bende biro konyore. Ka wang'iyo lwasi ma Kenya kae, awacho ni achiel kuom ranyisi kata indices mitiyo godo e ease of doing business, taxes kata ushuru en very key. Nikech Iwacho ni joket mwandu kobiro to nyalo ringo. To en adiera nikech waseneno ka kembe mang'eny ringo kawuok Kenya kaka gidhi oko. Ok anyal biro taketo mwanduna kama kata ka ang' Cleophas obiro to yudho part of mwanduna to kadhi e doho to ok anyal yudo ratiro mara. Property rights nyaka waluor. To tax bende, cost of doing business, electricity kende miwinjo kiwacho ushuru moketi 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 maidho idho gi ok osemiyo lwasi mar jogo eko madwa keto mwandu gi Kenya obed gi yot. Omiyo en adiera ni nyaka wanonre to ka ok wanonore to gibiro dhi mang'eny. Wang'eyo kembe moseringo odhi Uganda, odhi Tanzania. Koro lwasi no ema nyaka wang'i to en achiel kuom gigo eko momiyo wabedo wawuok kawuok e B to wabiro e C. Ni lwasi ma wantie godo mwaketo ok ber kaluwore gi ratings mag Moody. Erokamano ahinya. Nyakuromo Jwang'a kona nitie gi wendo machielo. Sheila Olang', ada rwaki e twak kendo ilernwa korka kori kaka irange kane weche ma sani piny Kenya kadhe mamiyo kata ranking no bende bed ni odok piny. Oketo piny Kenya kama chal nade ka otenore kod timo ohala e yo makare, bero uchumi marwa ma pacho kae. Ang'e ni e kinde ma intie kanyo bende intiere gi thuolo mano mar rango chal mar siasa kod telo makare mondo mi uchumi ma pacho ka bende ochung' e yo moro motegno kata mongirore. Diwach ang'o kipime ka pok ne ng'anyo gi ochako kaachiel koda ka chenro mabiro tok ng'anyo kata gope mopogore opogore mantiere kar. Ang'e ni okang' mar gope ang' wabire mbele kae. Erokamano Cleophas. Anyalo chako mokwongo yie gi Ken mowuoyo kanyo kawacho ni Kenya sani ogolwa e ranking mamalo ma B koketwa e C. Tapa ni Ken owuoye maber gik manyalo bedo ni omiyo Kenya mondo oket piny matin. Gima nyalo mede gi kuma antie koni, kan Brussels koni, watiyo mang'eny gi World Bank, watiyo mang'eny gi IMF. To gima nyalo medo kanyo en ni kanawuoyo gi jomopogore opogore katemo penjogi ni ero aneno ka Kenya ranking ne odok chien to ang'o momiyo otim kamano? To kanatemo cheko matin, ng'eny gi wacho ni otim kamano nikech ne nitie chike mopogore opogore mane waparo ni Kenya nyalo keto kaka sani ne giwacho ni gidwa medo onego bed ni imedo osuru. To ka wang'iyo ni onego bed ni imedo osuru, waneno ka jatelo ma Ruto biro to wacho ni ushuru koro ok obi medo ushuru. Wabo kawo approach mopogore. Ka wang'iyo wach uchumi, wawacho ni uchumi nyalo gero e laini ariyo. Laini mokwongo inyalo wacho ni kizungu wacho ni wanya tiyo gi gima itimo ni expense driven, expense based. Expense based nyiso ni ka in gi pesa tiwacho ni ah, sani koro ok wadhi maber, to ka koro ok wadhi maber, wabo neno ni mondo wanyiep matin. Magi gik mineno ka koro Ruto osewacho sani, kaka niwacho ni parastatals 27 sani odwa ni mondo ogol, owacho ni odwa ng'ado government advisors nus, owacho ni sani koro ok obi keto ofis mar CAS gi gik machal kamago. Koro mago kizungu waluongo ni expense based reductions. Mano gimoro kaka achiel minyalo wacho ni we mondo akonygo mondo uchumi odhi maber. Mokwongo mano kel finance bill, gima Ruto ne temo timo, notemo timo gimiluongo ni revenue based. Onyiso ni otemo ni mondo omed ushuru mondo ushuru odhi malo mondo gichok pesa ka gikawo gi ushuru kamano. Koro rating ni kanodok chien, jo World Bank gi jo IMF giwacho ni uchumi kaka mar Kenya, gidwaro ni uchumi kaka mar Kenya otim gimiluongo ni revenue based approach. Onyiso mondo gimed ushuru. To nikech ng'anyo mosebedo gi koko mosebedo, Kenya sani Ruto wacho ni ah, ok wadhi medo ushuru, gima wadhi timo, wadhi tiyo gi expenditure based. Onyiso ni ok wabi tiyo gi pesa mang'eny, budget wadhi duoko chien. Koro mae giwacho ni mae gimomiyo giduoko ma chien. To aparo ni wabo donje mondo wago mbaka matin gimomiyo sirikal wa ma Kenya osebedo kaluwo ahinya IMF gi weche mag bank. To mae ok osebedo gima ber nikech sama World Bank gi IMF biro, sama gitimo nu ratings gi, sama gitimo gik machal kamagi, gitimo gik machal kamagi mondo mi okonyu mondo udhi mondo ukwa gi pesa. To sama udhi mukwa gi pesa nyaka gibed ni gimiyo conditions mar kwa pesa gi. Koro kineno ka ng'ato kaka Ruto biro to wacho ni ah, dong' aseneno ka Kenya wadhi maber, ok ine ka atimo kama to atimo kama, to tineno ka ng'anyo pod nitie. Mano ranyisi ni nitie information gap. Nitie policies ma Ruto wacho ni odwa keto koluwore gi IMF, chike mokaw kogolo e IMF, lakini chikegi ok duogi ne mwananchi mapile. Erokamano Sheila, kapok aweyi kata kapok awuok iri kar kanyo, nitiere migepe mago mosebedo ka chiwo hola mar piny Kenya ne piny Kenya mano moting'o kanyo bengi maduong' e piny mangima wacho ni mano World Bank nitiere IMF kama gintiere giting'o pek marom nade ne gigo ma piny Kenya timo kar ka nikech mokwongo iwacho kata weche gi mag osuru to mano jolony man go e studio bende ang' kona ni gin to gineno gi e yo machal nade kotenore koda chal mar wach ni adieri en mane lwet IMF e chike mag omenda matayo pacho ka kod mago mag World Bank bedo ni oduokwa piny e ratings gin bende girango piny Kenya gi wang' machal mane girango Kenya kapod rating ni malo koso kolwar piny kata trust ma gintiere godo gi piny Kenya dok piny to gope ma gisemiyo Kenya e kindego onego bed ni irango gi e yo mane nikech koro piny ma umiyo gowi ema chak uduoko piny e rank kata kutero gi e rate moro mapiny ugolo gi e B utero gi e C keto gi kama chal nade en kumoro ma dhi bedo ni kata geno medo lal mathoth. Anyalo wacho ni institutions kaka World Bank gi IMF ok gin jok manyien e uchumi matindo tindo kaka uchumi marwa mar Kenya. To ong'ere maber ni World Bank gi IMF osebedo ka dhi mopogore opogore opogore ka giketo lwetgi piny ka gidwa ni gin ema gindik chike mag uchumi mar piny ka piny. To bende ranyisi ng'eny maneno ni pinje mosebedo ka winjo wachgi pinje mosebedo ka winjo wachgi achiel achiel mok kaw weche momigi magikaw magine ni aa to wanyalo customize nade. Cleophas, kanyalo wacho ni ng'ato kibiro sani tinyisa ni an gi shida machal kama kama, tabiro tanyisi ni okay, ka in gi shida no, mae e gima onego itim kama kama kama. To kasenyisi solution monego ibedgo, in kaka ng'ama long'o nyaka idhi mibed piny ming'i ni ah, gima Sheila nonyisa cha, ing'e ni oda opogore gi od Sheila. Koro kanyalo kawo gik ma Sheila kata kel e oda, en ang'o manyalo timo mopogore opogore winjo wachgi mondo gi solutions gi obed successful. Mano e gima Kenya ok tim. Kineno kata chieng' mane ne wan e od bura, ka jo Kenya ne ka jood bura ne go yes kata no. Akia ni kanineno malo kanyo nineno nyaka jo World Bank gi IMF kanobet kanyo ka gitimo observation mondo ging'e ni ji go kura machal. Magi gik manyiso ni wan kaka jo Kenya nyaka wang'e ni Kenya en marwa, wan uchumi ma en very independent. Kuonde ma wantie kod kaka wan Belgium, Belgium kata obedo ni odhi kokwa pesa kumoro, onge ng'ama nyalo biro nyiso Belgium ni wadwaro ni koro imed ushuru, wadwaro ni mondo koro iket tich itim kama kama mondo ichul gopego. Koro gima anya wacho ni ka wang'iyo World Bank, ka wang'iyo IMF, gin very notorious kodhi e pinje mang'eny mang'eny ka giketo chike ma ka waneno to ok kony oganda mantie kanyo. Koro sama World Bank wacho ni gikawo ratings, sama ging'iyo ratings gi, ging'iyo ratings to giwacho ni ah, Kenya koro ok wanyal bedo ni ok wabi bedo ni wanyalo miyou pesa mayot, ok wanyal bedo ni koro wamiyou loan mayot. To an kaka neno ma ok en gima rach. Nikech Kenya kata obed ni gimedo loan, gimiyo pesa mang'eny, ranyisi ni pesa gi tiyo e yo maratiro pod waonge go. Wan gi a very big corruption issues ma pod wan go, wan gi governance issues. Ji oseng'iyo sani ni gima sirikal wacho gi kaka gitiyo gi pesa kata ka gineno budget mane gin go gi, mano ok en kaka wan jo Kenya wadwaro ni mondo sirikal oti gi pesa wa. Emomiyo nineno ka ng'anyo ng'eny nikech ok inyal dhi tikawo loan tiduogo tinyisowa ni idwa kawo milion 800 nitimogo gik ma wakia. Or ok inyal biro tinyisowa ni imedo ofise kaka mag Mudavadi gini, mag Prime Cabinet Secretary, ofise maonge michak idhi michak imi jaode bende ofis. Gik machal kama gima wacho ni kata ka IMF kata World Bank wacho ni ok dwa miyo Kenya pesa mang'eny kaka osebedo komiye, wan kaka jo Kenya waneno ni ah, mano be ok gima rach nikech udhi tukawo pesa, uolo pesa gi nyingwa to wan ema wachulo, to kaka utiyo gi pesa ni ok en yo ma wan ok en yo ma wang'iyogo. Aya. Erokamano ahinya Sheila Olang'. Eric Odera. Yes. Riwruoge ma chiwo hola ni pacho ka tudruok mok en hango wa lose weche mag IMF kod World Bank e studio ka adwa winjo duondi kotenore kod weche gi duto nimar iwacho ni mondo ochumi ma pacho ka bende otegno iwacho ni choko osuru kokichoko osuru ikawo hola to hola kitiyogo makare mano ema keloni yuto kata lokruok bende kama entie to japiny bende neno lokruok ne adieri kama entie nikech mano e gima golo oganda kendo dhi oko e ng'anyo to ng'anyo makelo lwasi ok bed makare joket mwandu ok bi kama gintie ng'ur kod pogruok mag paro madonjo kar ka kama IMF gi World Bank nitiere e ranking kata e rating mar Moody's kama gichiwe no oketo piny Kenya korka in e yo machal nade e gik mawacho duto mokwongo ka mondo GDP kata yuto ma kanyakla mag piny oidhi ka ranking ma kama oseyudi e pacho koni ka dipo ni en omenda mawuok oko mirango kaka itiyo kode chop nade? Cleophas, we achak lero kama. Achiel, public debt. Gimiluongo ni gowi mar sirikal, gope mar sirikal ma Kenya ka. Sani wan gi gowi maromo 10.3 trillion. Out of that 10.3, about 5 trillion en external debt. Modong' ema owuok from the local market. Debt no o increase by 18.7% from 2022. Tiende niya, sirikal mar Kenya Kwanza nyaka ne gidonji, gisemedo gowi gi almost 20%. Gisemedo gopigo gi almost 20%. Now, e sama koro Moody ose rate Kenya, mochiwo the ratings, mo drop, nyiso ni Kenya, the attraction mar foreign direct investments and foreign investors into the country drop. Mano is driven by several factors. One of them, anyalo nyisi. Nyocha ka nyocha wan gi ng'anyo, to ng'anyo, the epicenter mar ng'anyo ne en town. Investor moro amora madwa invest e Kenya is very cautious mondo invest in town. Nikech the risk perception in town is very high. And almost certain ni when there is a protest in town, then their property is not safe. To with the kind of legislation ma wan go ma is weak, where your property is destroyed through a public, it's very hard for you to get compensated. Then investors will shy away. Okay? Now, a trillion go effect mar go go ma wan go mar jo Kenya ni we anyisi. A financial year moendni. Kenya nochulo 1.2 trillion gowi mochul. To ing'e pesa mane watiyogo e development and recurrent expenditure? 1.1. Compare the two. So you realize ni we are spending more to pay debt. Sani king'iyo gowi ma wan go, gowi ma wan go is almost 67% of the GDP. Tiende ni atamalo 67 mar gik ma, mar mwandu mwachoko watiyogo e chulo public debt. Okay? And this is not sustainable. What can we do? Ang'o mwanyalo timo? One, and give three solutions to it. The first one, ne sirikal nyalo timo gimiluongo ni debt verification. And I join gik ma jo piny wacho kata gima timore ni nitiere institutions mar tasked legally to do that. We don't need to form another task force. That's unnecessary spending. The Auditor General is mandated to carry out, among other things, audit of public debt. So we need the Auditor General to verify the authenticity of the current public debt. Kamano mokwongo ang'e ni pod in gi moko adek mantiere e wiye ka. Debt verification ka. Bosega time pacho ka to kitime, itime gi thuolo marom nade. Ong'e maber ni nitiere aput moko olos ma bende osewach ni ataro mar chik jatend piny Kenya ne orokni e timo gima chalo kamano. Debt verification en gik mage mantiere iye ka. To gin gope mage ma ponono wanya bedo ka warango. Ponono weche osebedo ka nitiere ni dipo ni Kenya chulo gowi ma ponono maonge. Well, debt verification osetim because it is mandatory and statutory ni nyaka time. And there are reports, okay? They exist. The debt verification should will reveal, among other things, ng'ama wa owe, how much do we owe them? No, debt ni nomiwa at what interest rate? Was that interest rate favorable in the market as at the time mane wakawe ni? How much have we repaid, and what is the outstanding balance as at now, as at any given time? Koro all these things gin reports ma should be there, and I know they are there. So that does not stop us from doing another if we so wish ni we want to know the current debt status at any given time. Koro mano e gima insist ni what we should do for now, if we are so serious, ni number one, we should know the current public debt through the debt verification audit. Number two, government osebedo ka olo gope. And there's no problem with the World Bank and IMF. Of course, we have problems nikech they are commercial loans and they're very expensive. The alternative is, why can't we go for bilateral and multilateral loans from development partners? Manyalo miyowa concessional loans, you know. That can be a very good initiative instead of going for these very expensive loans. Okay? So in my view, I would rather advise the government to go for bilateral and multilateral loans from development partners. Okay? Mawanyalo wacho ni, we cannot pay this much this year. Okay? Can we be given more time? Or can we reduce the amount to be paid? So that it becomes easier in a situation ma we are facing a budget deficit. Okay? The other things mwanyalo timo. Mano mar adek no. Yes. The other thing mwanyalo timo is to look at the budget. Okay? So that the budget is well defined in terms of debt. How much is the deficit? Okay? To deficit, what is it? So whatever we are borrowing is so specific and goes straight toward development, not recurrent expenditure. So we readjust the budget to ensure ni gimwa, pesa mwa olo is development oriented. Okay? Yeah. I think need those initiatives quite tiyogo have huge economic influence on our economy. Erokamano ahinya. Kenya molo kapok wakawo yueyo mar saa 4 sani thuolo mamiyo mondo mi ilernwa koro ka kori mondo mi uchumi mar Kenya ochung' ka pod warango weche mag hola, chulo gope kod kawo omenda mamoko mondo odonj e dongruok ma pacho ka. To japiny wacho ni ofuke otuch kata ofuku oduono ochalo nade koro ka kori. Cleophas, we ati gi ranyisi kata mfano mar ng'ano endo mondiki. Wawach ni misachi en siling 30,000. To kisegolo deduction magi, ushuru gi gimoro amora, tidong' gi 10,000. To in gi advance mikawo kamitiye. Idong' kata gi siling moro 1,000 emimanori godo. Kidhi ichako kendo ni ibiro ni mondo amiyi another advance. Akonyi kosa negi. In already in the negative. To kibiro anyalo miyi, anyalo tamora miyi, to kamiyi, to mich mamiyi advance ni teri to the negative. Matiende ni kane in at negative 1, tamedi 10,000, in at negative 11,000. Matiende ni isewuok e normal ground kama ji wuothe. In e bur moro matere iye. Hola mwasebedo ka wawacho kendo mit e dhowa. Tapenjo tapenjo apenja moriere. Ni mondo unyiswa piny mosedongore gi gop World Bank gi IMF. Onge. Magi jo ohala. Magi jo ohala. To onge chieng' moro mubiro wachonwa kurito ni gope kata hola mudwa ni mondo ukaw ir World Bank gi IMF ni chieng' moro noriti ni Kenya nochung'. Ok nochung'. Economy wabiro bedo ni ng'iyo malo nikech onindo gi toke. The fact ni onindo gi toke ataro kama emomiyo wang'e ng'iyo malo. Otherwise wang'e onego bed ni ng'iyo bwo lowo. Koro gik mwawacho mang'eny ni World Bank and IMF and paro ndalo moro kane wawuoyo about budget kae nawacho ni idea gi paro to nitie to ngoe joma onego bed ni loso gigi mondo mi owuothi nitie ongoe dabar omiyo advisors mani iwachogi nyaka wadwar kaka wakat gi down expenditure marwa. Aparo Sheila nowacho ni expenditure driven. Wantie ga lot of wastage. To nitie gima dho ngere wacho ni efficiency gains. Can we tap on the wastages mwatimo? Kendo wastages gi kwa tap mwaketo maber, mwa realize efficiency gains, ibiro yudo ka wan gomenda moromo. So kapok idhi ni idhi dwaro pesa mar World Bank gi IMF, ma bende awacho ni gadiera ni ok bi konyi. Mari ma intie godo cha, isetimo nade? Nyaka wa restructure expenditures magwa for necessities. Nitie kuonde mwasebedo kwang'iyo, nyi neno nyoro ka medical interns odhi onindo e dho Ministry of Health. Health is very important. Education is very important. Kapok wadhi waketo 800 million ni wadhi timo godo confidential expenditure. Confidential gi gin ang'o? Osiptandwa ma Bondo iyudo ni uket very good equipments to ni stima mantie kanyo ok nyal run the equipment because pod kokelnwa iluongo nang'o transformer manyalo miyo mondo machines gi odhi. Aparo ni priorities magwa bende are lopsided. King'iyo iluongo nang'ono pyramid base mare onego bed ni bedo heavier to wato marwa to wachalo gima wa invert. Priorities magwa opogore. Gik mwaparo ni onego bed ni konyowa ni konyo jopiny wa invert. So adiera makende en ni nyaka wachak wawegi. Emomiyo an ayie gi ng'anyo. Kendo ayie gi jo Gen Z go. Nyocha nawacho kamoro ayie bedo chairman margi nikech kata an Gen X to ayie gi gik ma giwacho nikech giwacho and they are asking the hard questions ma wan kaka gatekeepers generation marwa moro ka mar gatekeepers moyie ni in kiwuoyo nikech ichiemo to en tabia marach wuoyo kichiemo ni koro ok inyal wuoyo. Ka ok watimo atima nonro kendwa mwabet mwang'iyo mwachako kata kapok wadhi World Bank wa streamline expenditures magwa then wang'e ni efficiency gains mwayudo kiboho marwa watero kanye. Nono to kata udhi uhol World Bank gi IMF nyaka chieng' Ruoth Yesu bi. Onge piny. Eric owacho ni nyocha ni wachulo 1.2 trillion. Ubiro chulo to expenditure marwa to 1.1. Ubiro dhi kamano nyaka chieng' orum. Par gima ne awacho ni ka in gi advance to kwayo advance ok konyi medo siki. Medo siki. To wahero ng'iyo Singapore. Jatelo masani iluongo ni William Samoei Ruto gi lange ng'iyo Singapore. To Lee Kuan Yew mane Prime Minister mar Singapore ne nitie gi gik moko ariyo. Discipline to gi the rule of law. Governance structures ma Singapore are perfect. Emomiyo Kenya ka ne wayudo uhuru the same time. To jomoko bende wacho ni sessional paper number 10 mane Mboya ondiko ni ema joka nobiro mokawo modhi otiyo godo. Kane jakom giro odonje e loch 202 ne giting'o ji ka gidhi benchmark gi Singapore. Idhi benchmark to gima idhi benchmark to giri. Ne wuon gino. Iwinjo? Koro nyaka wanonre uru rule of law gi governance. To waher joma riek bende mondo okonywa tich. Nyakoro Mojwang' iwinjo, waher joma riek. Adhi ane kuom jalony mariek Sheila Olang', sama ne twak dhi nyime ne yieri gi weche ma jotwak dhigo mbele ka. Nitie piny manyalo dongore miseneno kaluwore kod hola, jolony e weche mag uchumi ujokonowa ni ero hola ni inya ti kode dongruok, inya ti kode osuru bende ma ichoko. Koro ka in sani bang' twak kata madhigo mbele sani, omi paro machal koso oloko pachi kotenore kod dongruoge ma siko ka yware. To gima Ken Nyamolo wacho kendo moyiere kanyo kod CPA Eric Odera, dibed ni en tabu mar telo makare, to en telo makare ma kanye? Malo ka ridre piny koso piny kadhi malo? Notice gi ni bottom up, koro nya bedo koa malo koridre piny, koso chal nade? Erokamano Cleophas. Anya wacho ni shida ma wan go, apa ni en shida mar pimo wich. Ipimo wiwa mang'eny. Nikech kaka Ken owacho, ber ka samoro wadok chien. Emomiyo wach mar Gen Z ni miyo jotelo ma wan go sani tich matek kabisa. Ka wadok chien ka waneno, kata ni World Bank gi IMF ma wawacho sate sate gi, ne gia kanye? Ne gi ng'ama nochakogi to gisebedo ka gitimo ang'o e pinyni. Kidhi tisomo historia mar World Bank gi IMF. An natiyo ne World Bank. Mana an US natiyo ne World Bank. Kidhi tisomo historia margi, World Bank gi IMF ne gik manochakore mondo okony Europe kane gitieko World War II. Donge? To ka samoro adhi tang'iyo ni mane gikonyo Europe mondo rebuild economies ma koro jokgi mondo jokgi okonyore e ndalono. Ne gimiyogi conditions mage. Ineno? Mondo omigi pesa. Nomiyogi pesa gi conditions matek kaka sani imiyo conditions matek. Hapana. Koro kane gisetieko ma gisegerore ma giseherore, koro ka gibiro irwa koni to ginyiso ni ah, uonge pesa kaka Ken owacho, uonge pesa. We negative, we achak amedu pesa kendo. To kidwa ng'e ni World Bank gi ka IMF pok nokonyo piny moro amora ma pinyno odhi mochopo modongore, en niya, en kaka wacho e wach Singapore. World Bank kobiro Kenya, ing'e ni ka gibiro Kenya ok gin institution mabiro to cheko ni tapenjue rule of law ni be otiyo, tapenjue corruption be tiyo, tapenjue kata kadwa miyi budget ni budget ni kadwa miyi pesa loan makoro pesa mikwaya ni kang'iyo budget ni be en gima donjo adieri. To kineno ka World Bank gi IMF gionge gi any interest e cheko ni rule of law be tiyo, institutions be tiyo, ng'e ni magi gik ma gin jok manie ohala. To ok gin mana e ohala mar pesa, nikech pesa to pinjego ng'eny go kabisa. King'iyo World Bank gi IMF, most of it bedo run by US, by America. Koro king'iyo gi, interest gi ok en mana wach pesa. Loan ma gimiyo Kenya no, ok gibi tho kata kok ochulgi. Ineno? Interest gi en interest mar bedo gi control. Gidwaro ni piny kaka Kenya odong' adong'a piny kumobeteno nyaka chieng'. Koro ibiro tiwuondi ni eh, kawa kawa, tim kama koro, wadwa ni mondo idhi e revenue based. Med ushuru, kaw ushuru. To sama giwacho ni med ushuru, kaw ushuru no, ng'ama giwuoyogo kata ng'ama obet e wi mesa kanyo, ok gipenji ni tapenjie, wach corruption ni, to wadwa dhigo nang'o? Tapenjie. Ka watiyo gi gimoro, gima giluongo ni ranyisi, indicators, kaka GDP, ma, Ken, ma Eric ne wacho wach GDP. GDP no ber, waonge gi wach gi GDP. Lakini GDP no ok en gima wanyalo birogo e uchumi kaka mar Kenya ni koro watiyogo ka watimogo assessment nikech en gi gaps ng'eny kabisa. Ineno? Koro ka wang'iyo ang'iya ng'ato bonyisi ni emomiyo samoro Ruto dhi e TV to wacho ni yawa jowadu dong wamedo GDP dhi malo, gigi dhi malo. To raia mantie kaka ng'at ma sani ni dalawa Karungu Sori kacha kowuok kawuono ni adhi nyiewo omena to onyalo nyiewo kiny koduogo to koro pesa ne cha tin ok onyal Ineno? To koro advisors joma nitie ka, economists mantie ka ni, ok ging'i mondo gidog chien, mondo giwach ni hola hola ma waholo pesa pile ok kony. Ere kaka wanyalo temo mondo mwananchi mantie piny okonyre gi pesa ma waholo ni? To solution en mana achiel kende. Nyaka wabed development focused. Nyaka wabed gi good governance gi institutions matiyo. Mano kende eka ka wanyalo bedo ni wabedo attractive. Ineno ne investors. But kata kamano, nwa wach kaka mag agriculture. Nikech agriculture e gik moko e gima duong' ma Kenya sani, uchumi ma Kenya sani tiyo gi agriculture. Kata ka wang'iyo gik ma waloso e agriculture kanyono, ineno ka Gen Z ne gone koko ni ang'o momiyo wan gi ministry ka koro wa depend on agriculture. Tichako ikawo ministry mar agriculture, imiyo ji fertilizer ma gin low. No. Koro agriculture ni ema wa depend on as an economy. To agriculture ni ema idhi tiketo governance structures gi institutions ma are very corrupt. Ineno? To magi gik ma IMF ok bibet piny ni ging'iyo. Mago ok gidich go. Gin gin e ohala ni mondo ubed kaka Kenya, ubed yani un at their mercy sate sate sate. Koro magi gik ma nyaka ma wabed piny ka wa understand. IMF gi World Bank ok odich, onge chieng' ma gibiro ni genuinely gikonyo. In fact, mano momiyo an kaka samoro katimo advice ne pinje mopogore opogore, anyiso ga pinje mapod ni e level kaka marwa ni, wa encourage regional alliances. Wa encourage south south development. Ineno, wang'i ni jok mani bathwa wan gang'o to wanyalo konyore nang'o nikech ka waringo pile pile ni wadhi America. America ineno gik matimre kodgi sani. Gionge gi saa mar konyowa nikech gin gi shida margi gin giwuon. Koro anya tieko kawacho ni sirikal mantie Kenya sani owe wach mar pimo wich. Gigi kata kidhi e Google kata kidhi e YouTube tibo puonjri apuonja piyo piyo mondo ing'e ne ni World Bank pok nokonyo piny moro amora. Erokamano Shilo Lang. Ang' waduogo iri bende wayud mathoth nyakora mag jwang' kotenore kod chal mar ochumi ma pacho kae. To sani waduogo kod weche mathoth mapod otenore kod matimore kor gwenge e kaunti ma Homa Bay. Jo ODM loso kotenore kod wach mane Raila Odinga owacho odiochieng' manyoro, mano ka gichiwo kacha achiel kachiel. Kaunti ma Kisumu bende jopiny wacho nade? Gen Z moko bende loso. Giloso ga losa. Iwacho ni warito winjo gi ni Gen Z ma Homa Bay wuoyo koso gidhi bedo ka giling'. Mago kod mathoth wabiro nyaka gi sigana mawuok Rongo Kanga kaluwore kod sianyruok mano kar mula, kar kunyo mula mano omiyo oganda olalo ngimagi, kendo report biro mathoth. Waduogo bang' yo masani, kik idhi mabor. I told my brother kuna kamzee hapa kanakaa kifo na pesa imeshikana. My brother kaniambia speed plus quality, mlete Kenya hapa tunaweza hongana tuspidishe harusi ya kuoa asubuhi akufe saa 8. Oh my God. One day he started coughing. Oh, my brother told me, in the addiction world it's just rough. And you got to be rough to survive. Watch this story and more real-life stories exclusively on Citizen Digital. Kenya's number one app, Citizen Digital. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Baba shuka leo. Wagweli mondo ibed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro moro amora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti e mbele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod The Chwalist wuon wuon, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili Kalo, kochakore saa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Nilitoka nyumbani wakalosianga baba waweche wakalo nyalego waweche. Dial star 811 star 275 hash to get this song. Nyakoro mag jwang' waseduogo. En mor mana ni pod ikete kar ka chenro en mara mbaka oromo kendo wantiere kar kae wamanyo Millicent Adhiambo mondo mi okonwa ni chal mar wach e kaunti ma Kisumu ten mane. Jo Kisumu neno uchumi ni ochung' koso sudo mane penjo moda penjo Millicent Adhiambo kar kacha. To bende motelo ne mano ang' akawa ne ote moko ariyo adek kae mondo mi wenda bende obed ni koro ng'eyo ni jopiny to wacho nade. Ka dipo ni wayudo Millicent Adhiambo watude kode sani to motelo ne ma nitiere ote mane oor kar ka wanyalo yudo ne otego achiel kachiel ka koro maga kumu joni oyawre Cleophas an Kirindo Kasugunga Mbita mosneriko Odera wuod dala amor mar nene omor mar nini. En adieri ni Kenya ni kama tek mang'eny e uchumi to government mar Kenya Kwanza to dich mana kod osuru mano osuru mantie kanyo osuru to gik ma osuru michoko kuom jopinygo onge gima japiny neno. Ruto gi government mare ni biro weyo Kenya biro weyo Kenya ka nyaka chumbi mar 10 bob biro bedo 50 bob. Ang' aduogo gi ote mar Ruth Nyathi Ochieng'. Wawinjo ote maka mago nyakoro mo joma bende osedonjo. Asesomo ote achiel mano mar Maka Kumu Junior. Ang' aduogi kod ote mar Ruth Nyathi Ochieng' ang' aduogo achak godo. Ka sani yiena mondo mi adhi e kaunti ma Kisumu ir Millicent Adhiambo mondo mi okonwa ni chal mar wach en mane kae to bang'e waduog e twak mane gi welo adek ka. Millicent Adhiambo oyawre Kisumu uchiewo e yo machal nade nyaka sani en koth chieng' to uchumi wacho nade to jopiny ochane e yo machal nade kata in uchumi in inya nene e yo machal nade kaka jadak ma Kisumu bende kaka jafwambo bende arwakni machiegni miwa ne chal mar wach e kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya Cleophas, wachiewo maber e kaunti ma Kisumu kaendi kanya neno piny liet to ng'ich be ong'ich taneno ka bende piny oyawore ne jodongo maber aneno ka giloso lai marabora gimanyo omenda gi mapile mowinjo migi kaka jodongo. E kaunti ma Kisumu kaendi adwa teri achiel kachiel ir jopiny mondo mi ginyiswa ni to gin ka ging'iyo kaka chal mar piny Kenya chalo nade, ochumi ma pacho kaendi ochalo nade gi sani to ka piny omedo dhi kamaendi odhi chalo nade e ndalo mabiro nyime kaendi. Wadwa ni wawinj pachgi achiel kachiel mondo gin to ginyiswa ni to ochumi chalo kodgi nade pacho kaendi kata kit ngimagi magidago e yor ochumi. Ginyalo leronwa alera machiel. King'iyo kamera cha gi nyingi bonyisa ni pachi chalo nade chal mar ochumi pacho kae. Gi nyinga an Samuel Okoth, ajadak ei Kisumu ka. Uchumi masani ok ber ahinya nikech ji matin manigi tije kendo ji matin mondiki, koro onge pesa mawuotho e mfuko japiny ma kisungu luongo ni there is no cash flow. So mano miyo pesa koro ok donj e mfuko japiny kendo pesa ok ringi. Koro ka de ni sirikal nyalo chuogo thuolo mag tije kendo ginyalo keto thuolo maber mar ohala, nyalo miyo pesa wuotho e mfuko japiny kendo mano nyalo boost economy marwa kaka jo Kenya. Erokamano. Erokamano ahinya machiegni. Wamakni. Iluonga ni Steve, adak e Kisumu ka. Uchumi matimo mar Kenya ka ok ober nikech mokwongo wan vijende waonge tije. Wadhi skul, wasomo, tije onge. Koro wakwa sirikal mondo ging'iye kaka ginyalo loso uchumi mar Kenya. Moso Kisumu ka nomuk gimoro amora ma kata biashara sani kata cash flow onge. Industries mane bende manyalo empower ji ne oduogo lor mamoko podho te. Koro wakwa sirikal mondo ka giyie to giyawe industry gi manyalo absorb ji mondo ji oyud kaka ji nyalo tiyo, wayud tije to wayud pesa be. Erokamano. Erokamano ahinya. An iluonga ni Victor, jadak ma Kisumu kaendi. To uchumi mar pinywa, uchumi mar pinywa masani ni Kenya kae otek sani nikech pesa mwayudo matin en mane wachulo godo osuru. Koro wan watiyo matek to wapidho sirikal, watiyo matek to wapidho sirikal. Wan wawegi ok wanyal konyore gi pesa wa mwaloso. En mana pes sirikal, wan waloso pesa ne sirikal, to tich mwaloso godo be onge. Kiyudo siling 300 tichako ipogo gi sirikal okawo 250 dong' gi 50 ok dekonyi. Kodhi kama to ngima makiny dhi chalo nade? Koro kodhi kamae to ngima makiny biro tamowa nikech biro chunowa ni nyaka wabed piny, ok wanyal pidho sirikal to sirikal nie tich. Sirikal ema onego bed ni kelo pesa mondo pesa flow piny to pesa ok nyal flow piny. Wan koro wapidhe. Manyiso ni wan ochumi ni negowa, ochumi ni tiekowa kabisa. An iluonga ni Kennedy Ochieng', aja Siaya. Piny tek, president onego bed ni ng'iyo asla malong'o. Piny tek, wahinyore, waonge kwe, nyocha ohinywa tiagas barwa ndasi ni mondo wayud hakiwa. Kaka dwayud hakiwa, koro onge. Yani wan wadwa dong' adong'a ni wadong' kama wa jo Kenya kama ni onge gima wanyalo timo ma nyalo konyowa e ngimawa. Kodhi kama iparo ni ochumi makiny dhi chalo nade kod ngima oganda? Ok ane kodhi bedo mayot nikech koro piny osebiro matek. Ok ang'eyo kuma piny ochome, lakini Nyasaye ong'eyo. Erokamano ahinya. Machiegni. Pachi chalo nade wi ochumi ma pacho ka? Chal ochumi chalo nade? Uchumi ma Kisumu kae kata ma Kenya kae osebedo marach kabisa nikech wan ne wago ni jotelo gi kura ka giwuondowa ni gibiro losonwa gik moko to kata king'iyo Kisumu kae e city maonge kata mana industry kata achiel. Koro ing'e ni wan ji odhi skul kaka wanyalo konyore onge ma koro wan wabedo gi mrima kabisa wan kaka youths emomiyo wachako gik moko ni Gen Zs gi. To Gen Zs gi biro ketowa kama koro jatelo moro amora mwaromogo wabiro hinyorego nikech ne wagochonegi, ne gibiro gilombowa, gimiyowa sweet talks, ginyisowa kaka gilosonwa uchumi, gilosonwa Kenya to sani kata mana industry achiel waonge go Kisumu. Mano miyo wabedo wawinjo marach kabisa. Erokamano ahinya. Machiegni, chak gi nyingi. An iluonga ni Wycliffe Omondi, ajakano Makobura kacha. Uchumi mar Kenya okethore to okethe gi josiasa. Siasa ma sani goyo en siasa mopong' gi mibadhi. Wakwayo rais mar Kenya, vijende sandore piny ka. An kaka antiere kae ni an gi certificates, but kidhi kae nok ka tije onge. Koro mondo gikonywa, gichiw tije ne vijende. Ka hiki oseromo 60, dhi dali dhi ywe. We jok manyalo tiyo oti. Kijende omi nafas mondo oti. Akwayo kwayo makende ne Rais Ruto kamoro amora ma intie. Certificates wan go ka tope i sanduku. Uchumi mar Kenya inyalo kony mana gi vijende. Emomiyo kaka Gen Zs nowuok. Wuoguru mondo wakony kaka wanyalo konyo Kenya. Mano en. Nyasaye ogwedhu. Machiegni katieko kodi chagi nyingi. Anti iluonga ni Godfrey Doyo. To madang' awach to ok ng'eny ahinya lakini kaluwore gi chal mar uchumi piny rach. But wakwayo ni piny obed abeda gi kwe to chenro dhi adhiya kaka pile. Erokamano ahinya. Mana kamano Cleophas, mano e paro mopogore kata duond jopiny ma Kisumu e wi gino ma giwacho kotenore kod chal mar ochumi ma pacho kaendi kata ma Kisumu kaendi. Jodak ma Kisumu ywago ni tije maonge ne ojende kata tije maonge ne rowere emomiyo gigo matimore e piny kae gi sani dhi nyime kaka gigo manyocha owuok kaka riwruok mar rowere mong'ere kaka Gen Z ma bende nowuok mar sundo tend piny owacho mar jatend piny William Ruto kaachiel kod kwedo paro mar chik komenda ma higani. Mano gikwayo ni kaber to sirikal ong'i ane kaka ginyalo loso nafas mag tije ne rowere mondo mi rowere olos ochumi mar Kenya makiny. Ka ok kamano kionge penjo moro amora taduokoni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo e mbaka oromo ma bende en chal mar ochumi ma pacho ka. Cleophas, an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Wawuok e kaunti ma Kisumu kendo warang'e matimore e kaunti ma Homa Bay. Adara tudo achiel kachiel kod Ali Abich mondo mi okura nyaka sani gichal nade nyaka sani e kaunti ma Homa Bay kama twak onego bed ni dhi nyime kotenore kod gima Raila Odinga nowacho odiochieng' manyoro kod gik mamoko matimore e kaunti ma Homa Bay. Ali Abich oyawre nyaka sani Homa Bay uchweyo machal nade to jogo meda twak godo kawuono en sigana mane ma iluwonwa kotenore kod twak manotim odiochieng' manyoro kod jotelo ogai mar Azimio kod ODM kod jatend piny Kenya Raila Odinga. Wamor mar bedo e twak achiel kachiel kod jotelo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay kaendi ma obago romo margi kaendi ka thuolo mar wachgi gidwa golo pachgi kaluwore kod twak manyo ogol kod ogai mar ODM Raila Odinga manowacho ni koro giyie mondo mi twak obedi e kind twak obedi mar kochakore wuok juma manyien ahinya to kaluwore kod pek mosekel gi ng'anyo ma rowere mag Gen Z osebedo katimo e pacho kaendi kendo odiochieng' ma kawuono jokombe mag ODM e kuonde chung' ute buche mopogore e kaunti ma Homa Bay kaendi oraumo Homa Bay kaendi mar golo pachgi kaluwore kod milome manogol kod jatend duond bura mar ODM ma yie mondo mi twak obedi e kind jatend piny kaachiel kod kweth mopogore opogore ahinya to pek ma osekel ng'anyo mosekelo pek e pacho kaendi kaluwore kod sundo ma rowere mag Gen Z osebedo ka sundo godo kwedo go sirikal mar Kenya Kwanza kaluwore kod gigo eko ma giwacho ni ok osebedo ka kadhi maber e pacho kaendi. Omiyo en mor mara mar bedo e twak achiel kachiel kod jokombe mag ODM ma gidwa nyisowa thuolo mar wach ma gichako ma gimiyo giromo odiochieng' ma kawuono kaluwore kod ote manogol kod jatendgi odiochieng' manyoro mar chiwo thuolo mondo mi twak obedie kochakore wuok tich juma manyien. Ibiro chako gi nyingi tinyisowa kaka achiel kuom jokombe mag ODM Homa Bay County kaendi. Ang'o momiyo uromo kawuono kata pek mar wach mane ma un go odiochieng' ma kawuono mogombo mondo mi ochop ir jopiny machiegni? Erokamano, erokamano. Wan kaendi kaka jochama mowuok e sub counties 8 mantie Homa Bay County, wabiro Homa Bay kaendi mondo wagol pachwa kaka jochama mar ODM mar Homa Bay County. Wan kaendi Kasipul, Kabondo Kasipul, Karachuonyo, Ndhiwa, Homa Bay Town, Rangwe, Suba South gi Suba North. Omiyo wan kaendi wate. Waparo ni en gima ber mondo wabi kaendi mondo wagol pachwa kaluwore gi weche ma nosebedo ma ok odhi kare e Kenya ka. Mokwongo tik tik wa support vijana mowuok oko kaluwore gi financial bill manyiche nitie Kenya ka mane gi reject kendo wa support gi sawa sawa mondo gidhi mbele gi paro manyiche gintiere godo. Namba ariyo, wan kaka jokombe wakwayo gi muolo nikech Raila Amolo Odinga nodhi mo join President Ruto nyoro kane giwacho weche mag loso commission manyien. Omiyo wan wa support gima Raila owacho, ok wanyal kwedo nikech duto te wadwaro kwe Kenya ka. Omiyo ODM nyaka wafuati gima Raila Amolo Odinga owacho. Kendo nikech en gi paro maber mar riwo jo Kenya, emano emano miyo giyie ma gibedo kacha chande gi te kaka jo Azimio kotelne gi Raila Amolo Odinga. Namba 3, wan kaka jo ODM, Raila ne nigi paro maber mar kawo uongozi mar Kenya, lakini kaka weche nosetimore to pile pile wang'eyo ni Raila en ng'ama ohero kwe, ma kata omaye to pod okelo akela kwe. Wan wamiye thuolo mondo gidhi mbele gimed wuoyo mondo weche te obed makare e Kenya nikech ok wadwa tungni. To youth to wa support 100% gi paro ma gin go maliw mar mondo mi Kenya tich osebedo matek, ngima tek, jonyuol winjo matek, ji te nyaka yudhewa ma osesomo ok nyal yudo tich nikech program ok ber e Kenya ka. Omiyo wan wa support ni mondo dialogue odhi mbele e yo makare. Jakom, kapok aweyo adhi ng'ama chielo, iwacho ni kaka un jotelo mag ODM kaendi support weche mag Gen Z system e pacho kaendi. To king'iyo yor tudruok mar mbui chakre odiochieng' manyoro kane jakom osewacho ni twak mondo obed e kind jogi kaachiel kod jatend piny, ineno ka rowere mag Gen Z osebedo ka kwedo malit mokalo wach mane ogol kod jatendu mar ODM. Ok ang'e ni kaka un jogo eko ma jotend ODM mwalo kaendi, ma okawo machalo nikech wacho ni usebedo ku support gigo eko ma Gen Z system e pacho kaendi, to odiochieng' manyoro ne ka gikwedo mokalo wach mane ogol ni mondo twak obedi e kind jatend piny kaachiel kod kweth mosebedo ka sundo mondo mi lokruok obed e pacho ka. Wang'eyo ni Gen Z nigi mirima kaluwore gi weche mosebedo e Kenya kaka nikech kata gin ok giwinj maber. Ta wakwayo gi muolo nikech piny ma ji nitie ji nyaka wuo ma ji winjre. Wami jotendwa go thuolo mondo otim gik mowinjore mondo jo Kenya obed e ngima mowinjore. Koro wan wakwayo akwaya ni gidog ane chien matin giwinj ane wach jotelo mondo mi wabi wang'e ane to gikone ogik nang'o. But gidhi adhiya mbele gi pressure ma giketo kik giwe mo gichung pressure. Karibu. Erokamano ahinya. Ichak ni ichung' in jakom mar constituency mane, to pachi en ang'o kaluwore kod twak manobedo e kind jatendu mar ODM kaachiel kod jatend piny mawacho ni mondo mi twak obedi kochakore wuok tich juma manyien. En paro mane waneno ka rowere mag Gen Z manochako ng'anyo e pacho kaendi osebedo ka kwedo malit mokalo ahinya to yore tudruok mag mbui ka giwacho ni gin ok jakom mar jatend ODM ok jatendgi manyalo loso e logi kaluwore kod twak mane gibedo odiochieng' manyoro. Erokamano ahinya. An iluonga ni Caroline Achieng' Owidhi, an jakom mar Rangwe mar ODM Rangwe. Wan wawacho kama kaka jo ODM, mana kaka jakom wadwa osewacho. Wawacho ni kata freedom ma kawuono wawuoyo go ni, emomiyo wan kaka jo ODM wa support jakom. Freedom ma kawuono wawuoyo go ni jakom ema nokelo. Aparo ni chon ne ok inyal wuoyo kata e social media mar X no. Omiyo gimomiyo wa support jakom en ni freedom to kata devolution ma kawuono ndiko nyithindo mang'eny e piny mangima e Kenya ka. Wan kata gi jotendwa mwang'eyo mane opos wach mar devolution to kawuono gin ema gi enjoy koso gi enjoy. Emomiyo nitiere gik moko ma ka jakom owuoyo to nyaka wachiki to wakwayo joma tindo. Mokwongo akawo thuoloni mar timo mos kabisa e Kenya mangima kaluwore gi tho mar nyithindwa matindo nikech kata kawuono naneno ka nyithindwa pod nurse wounds e osiptal. Kago erokamano ni Her Excellency Governor Wanga. The first day noyude ka naneno gi wang'a kodhi e osiptal mondo nodhi one Gen Zs mohinyore kendo nomigi support. Always en gi support. Kendo I can remember ni kata chieng'no en ne en e osiptal mowuotho e otanda kotanda ne ok ofia ni gigi gin gima lich. Wan kaka joma mine wa Gen Z ni muoch kayowa to wariwo gi lwedo. Gima ne wakwayo, wakwayo kwe. Wakwayo kwe e Kenya mangima. Kwe iloso gi joma dongo, to kwe iloso gi joma be nochako loso gigi chakre chon kaka jakom Raila Amolo Odinga. Wan kaka jo ODM wachung' gi wach jakom ni dialogue ema dang' kel kwe nikech kata kawuono ma wawuoyo kani nyithindwa mang'eny nigi rem e osiptal kata Kenyatta nuneno gi wang'u ka giwuoyo ni kata kobedo ni gituo kamano to pod gichung' gi ratiro ma gidwaro e Kenya. A wakwayo Mr. President ni gik moko duto te ma Gen Z owacho gin be gitim. Ka ok kamano, ero uru kamano. Cleophas, kapok aduoki e studio mondo idhi nyime kod twak, an ka kod moko kuom rowere mag ODM kaendi, ibiro chako gi nyingi to ang'iso pachi en ang'o kaluwore kod twak madhi nyime okinyi ma kawuono. Mokwongo iluonga ni Kalia Jasper, an e ODM youth leader mar Suba North constituency, Mbita. An kawuono waromo kaka ojende matindo gi chama mondo waketre e winjruok achiel kendo wagol duond kaka joma tindo mar Homa Bay County ka. Ni wan wasiro kendo wasiro motegno kabisa wach mar Raila Amolo Odinga mane otimo nyoro mane gi sign weche mag NADCO report ka. Moko achiel kuom gik momiyo vijende nyocha ng'anyo, Gen Z nyocha ng'anyo ne gin moko kuom gigo omak e NADCO report cha. Omiyo wan Raila osechung' kodwa, ODM osechung' kodwa kabisa. Kendo wayiere kod Raila Odinga step momekgo wan kaka joma tindo mag ODM mar Homa Bay kaendi. Wan kode wabiro wuotho kode ndam ka ndam nikech wang'eyo history mare gi joma tindo. Kendo Kendo kok kamano wachak wachung' motegno gi gavana marwa Gladys Wanga. Os achiel kuom jogo mosechung' matek kabisa gi vijende mar Homa Bay County ka en Gladys Wanga ma en gavana wa. Omiyo Erokamano ahinya Cleophas, aneno ka sa tie kod, kod jakom mag rowere mag ODM e kaunti ma Homa Bay kae mondo wawinj ane pache kaluwore kod twak ma kawuono gi bago odiochieng' ma kawuono. Pachi en ang'o kaluwore kod wach mane obedo odiochieng' manyoro kaka achiel kuom rowere mag Homa Bay County? Wan kaka joma tindo mawuok Homa Bay County ka, wan wariwore gi Raila Amolo Odinga 100% kaluwore gi okang' mane okawo nyoro mane giyiere ni NADCO report dhi bedo implemented. And wawacho ni gima Raila Amolo Odinga neno kobedo piny, wan kata waidh mana kalapapla ok wanyal neno. Wa support Raila Amolo Odinga and wang'eyo ni nyocha ne wang'anyo kaka joma tindo, ne wadwaro reforms. To NADCO report oting'o reports te mane wadwaro moting'o gik machalo hysterical injustices, weche mag IEBC reforms, mago te are catered e NADCO report. And wan waungo gavana marwa bende Her Excellency Gladys Wanga kumosegike gi Homa Bay County gi kuma noyude waneno kwa dhi e direction makare. Mano miyo wawacho ni wan kaka jo ODM waluwore gi Raila Amolo Odinga gi jogene te gi oganda Luo te gima owacho mane en teko sok te. En ODM. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. Mano ne achiel kachiel ne wane twak kod jotelo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay kaendi kawinjo ka gisiro lwedo jatendgi mano Raila Amolo Odinga kaluwore kod wach mane giwacho mondo mi twak obedie kochakore wuok juma manyien mar tieko midhiero moko mosebedo e pacho kae chutho kaluwore kod ng'anyo mar rowere mag Gen Z osebedo ka dhigo nyime e kor gwenge ma pacho kae mar kwedo sirikal mar Kenya Kwanza ma giwacho ni ok osebedo ka itayo e yo mowinjore. Ka ok kamano Cleophas abiro duoki achiel kachiel e studio mondo idhi nyime kod twak e mbaka ma wan go kawuono kwang'iyo kaka uchumi mar Kenya chalo e odiochieng' ma kawuono Cleophas. Agoni erokamano ahinya Ele Beach. Gitieko twak to giwuok awuoka ng'wech kendo. En duond jo ODM e kaunti ma Homa Bay. Erokamano ahinya kiluwe mondo ikele weche manyien bende mag migago ka gi kata ng'ich welo kod mano mar oyimore odiochieng'ni ma kawuono. Nyakoro Mujong wuok e kaunti ma Homa Bay weche thoth ahinya. Ang'e ni ang' warang matimore e kaunti ma Mombasa kod kaunti ma Migori e kinde mabiro. To sani ne nitiere ote mano onego bed ni atieko somo kaka to bang'e ang' abi akaw pach welo man gi studio kar kae. No atieko gi Sheila Olang' achaka kod CPA Eric Odera kaachiel koda ka CPA Ken Nyamolo. To sani nitiere penjo ok penjo duoko ada duoko mag osebed ka ioro kanyo mar Ruth Nyathi Ochieng'. Awachak gi ote mar Ruth Nyathi Ochieng' kaachiel koda ka mamoko wacho ni ochumi ma thurka ok wuoye nikech omedore okinyi godiochieng'. Gik machangia racho uchumi thoth, moko kuomgi en kaka ng'anyo, nok mar tije, to maduong' moloyo en mibadhi. Corruption chakre e mano e ofise madongo karidore piny. Penjna jolony ni, ero uchumi to osechalo kama. Osechalo kamano. Koro, okenge mage ma japiny ma kawaida kaka an kama winje ni, kama winjo anuoye kendo kaka japiny ma japiny ma kawaida kaka an ka ma owinjo tim mondo kik ochumi bembe. Mogik, awinjo ni sirkal awinjo sirkal kata owinjo sirkal otim ang'o mondo ober uchumi. Aluwo twak an Umoja Inako. Erokamano ahinya. Oti machielo man ka mar Prince Sam owacho ni en kaka Gen Z en locked in kendo adieri ema wadwaro. Piny tek. Mond liete gi deye modak gi nyithi kiye winjo matek. Erokamano Prince Sam kuom ote mari. AZ Jakarachuonyo wacho ni Kenya sani ni akirikiki ma nyaka jotelo come together, jodolo lam ne piny. Alam ni ang' apenj penjo no bang'e ka ng'aduong'o. Aya, mano ma Jakarachuonyo. Janeno ni wacho ni kawinjo twak mos, kara en adier ni World Bank kod IMF ema nyocha oketo jatend piny Kenya tesre e medo osuru. Jogi onego wabed gi arambe moro mogik ei Kenya kae mondo wachul gope jogi kaka koro Korea ne odhi nyime kaka Korea notimo mondo mi wadog e balanced budget. Onego waketh constituencies mathoth, wabed gi governors 47, MPs 47, senators 47 kod MCAs 2000 kathoth. Mago migepe ma oromo tayo Kenya. Mane ote mare kowacho ni sirkal bende onego bed gi tax policy manyalo encourage industrialization kod small businesses. Msara bende onego rang kaka iduoko piny. Mano iduoko piny SRC osiko wacho ni giketo osara according to market rate. Yae, jatij sirkal ok nyal wacho ni jatij sirkal ok nyal chul kaka ichulo jo private sector. Sirkal en service, not business. Eric Odera, penjo mag joneno oseoro ka, paro oseor kar ka, kaachiel koda kama moko mar Odoyo Odieny mar Ramogi TV winjo maber ka en Migori. En owacho kanyo ni jakom ema koro okon ni onego odimbre owe ketho ni Gen Z maloso Kenya. Eric Okeyo, Eric Odera, antie kuomi koro mondo mi ilerna. Okay, achak gi duoko Makakumu Junior mawuok Kasgunga. Adwoko ni erokamano ahinya kuom winjowa, en jok mang'eyo kabisa kendo amoso jothurwa duto te. Ageno ni gintie maber. Adwa duoko penjo, especially penjo ma Ruth Ochieng' owacho. Ruth Ochieng' openjo penjo maber kabisa ni to as an individual, dang' itim ang'o mondo mi i survive in such a situation mar uchumi ni. To kendo chako penjo ni to ang'o minyalo tim, Kenya nyalo timo ang'o? Openjo penjo ma in economic terms wawacho ni microeconomic and macroeconomic levels. Number one, gima an individual nyalo timo, number en ni nyaka spend through a budget. Tiende ni koro kapok itimo anything in a tough economic situation, you implement gimiluongo ni expenditure rationalization at microeconomic level. So use a budget. Draw a budget of your monthly expenditure and stick to it. Okay? Inyalo give a very small room for miscellaneous and contingencies. The same thing ema government bende owinjo bed ni implement. Emomiyo wa insist ni as part of cutting back on the budget, then they have to rationalize the budget. Mondo anything ma is not necessary, is not critical, is not essential, we have to do away with. Okay? Emomiyo na ineno ka jatend piny no temo wacho ni odhi readjust, odhi rearrange the government. Parastatals ma not essentials are going to be merged or done away with altogether. The same thing owinjo bed ni otimo kata gi ministries. Okay? As a way of again working out on this budget bende owinjo bed ni gimanyo other sources. The most easier one mang'eyo ni ginyalo timo, they will be reverting back to the loan. But we will be advising this. Ni kata ka gi revert the loan, number one, the loan mowinjo bed ni kawo, owinjo bed ni kawo mana mar ma amount to the deficit. Okay, ka koro budget no wasegoyo, we know ni the deficit in the budget was between 300 and 600 billion. We should stick to that. Okay? Onge any reason momiyo we should be borrowing 1 trillion when the deficit is only 300. Okay? That's number one. Number two, we had advised ni, instead of going for IMF and the World Bank, those expensive loans, then we need to go for cheaper loans, regional, from the regional trading blocks. Okay? The continental area trade areas, okay? Bilateral and multilateral ma wantiere go around, we can source those loans. To ma en mbaka mwasegoyore higa mokalo kata higa moro cha Eric Odera wasewache kar ka debed ni kata jolony e weche mag uchumi mane sirkal masomo paro ma jatend piny Kenya wacho ni onego duok piny mokwongo e apise kanyo gi thoth jok macholo weche gi mag uchumi pok gimiya paro ni koso paro ni onge kata regional block marwa ma wantiere kaka EAC kata mamoko bende ka wadhi kata SADC kata iwach daka ogowi ECOWAS, kata kidadhi malo north debed ni rieko ni ema onge iye ka koso ma ok ochamit molo ma iye. The thing is, our people are not honest. And there is a lot of vested interest in these things. Okay? One get three main problems in this economy. Apart from the expenditure and issues of fiscal policies, one get problem are corruption, which has been mentioned. And my brother here know actually issues of wastages. Recently, no actually jotendwagi public servants are walking around flouting 10 million watches, you know, get things machalo kamano. They are living in opulence, which should not be the case. So there's a lot of corruption, there's a lot of wastages. The third problem I want to go, and give you illicit trade. I will give you an example. Recently, king the data, the export data, mar China as a country. China actually they exported to Kenya goods worth 756 billion Kenya shillings. Kibiro in our local data, KRA actually the trade between Kenya and China was amounting to 356 billion. The question is, where is the difference? Tingeni the difference olal nyaka gi tax. Okay? And there's a lot. There's a lot might smuggled in, smuggled out, and they don't contribute to the income. Okay? So there's a lot money needs to be done. Now, where tem nyisie Cleophas, there's a lot which needs to be done. Kata kiweyo we kele siasa matin. Okay? Although ni anto kaja siasa. But we kele siasa matin. Kata king'iyo the structure mar government, wawacho ni ji mang'eny nitiere ka ma are drawing huge salaries which they don't work for. Nitiere dhano ka mosekadho higni mowinjo bed ni gitiyogo. Above 60 years, ging'eny seriously. And here, kata church is not excluded. Even the mother churches, the big churches around, are keeping on recycling old people who should be babysitting and taking care of their grandsons and daughters in the village. Which should not be the case. We should open up the spaces for the young and energetic people who can work, mondo me wa distribute, wa deal gi gimiluongo ni an equal distribution of income and wealth. Okay? Iwinje kanyo CPA Ken Nyamolo, in bende kama intiere kar ka. Dibed ni Kenya chulo gope mane oko okawo to chal mar Kenya jopiny kaka bende medo chwalo ng'ur mopogore opogore kapok adhi e kaunti ma Kisii. Awinja ni pachi. Weche mag gope ma Kenya nitie godo en gima e kinde mang'eny osebedo a top secret. Ikonewa ni nitie hola mane Kenya okawo to accountability to nil. Aparo ni king'iyo mtandao nitie jomoko mosewacho ni mondo okonewa ni gowi ma wantie godo ni mar Kenya ni en pesa di mondo wachanguru wan dhano milion 45, lakini joma tiyo to nyalo bedo 25 million kata man gi resources. Wauru 5,500 kawuono mondo watiek gigi nikech inyalo bedo ni chulo gimikia. Omiyo weche mag debt nyaka wachnwa adiera ni ne waholo gowi ma kama, ne watimo kode gima kama, interest rate mare ne kama, onego bed ni watieko chule by time ma kama. Mago gik monego bedo ni bedo in the public. Taparo ni kata kwamedo wacho weche mag gowi, nitie task force manyo bedo formed gi jatelo mar Kenya ni mondo jomoko ong'i. Aparo kaka LSK wan jatendwa nyodagi nikech ng'ama nigi ratiro mar timo that audit mondo omiwa adiera e the office of the Auditor General. Kogowi to samoro wanyalo bedo ni wachulo gik mwakia. Samoro nitie gope manohol to tim godo gik moko. To adiera makende en ni nyaka aming'a piny to nyaka wafweny manyiswa ni un gi gop jo India gin pesa di, gin China gin pesa di, to gitimo ang'o ang'o. To mano e gima nawacho ni governance. Wang'iyo Singapore. Nitie prime minister kata minister ma Singapore manobedo implicated in corruption. To ne ok onyal dhi face Lee Kuan Yew, omiyo nodere. Kawacho kamano taduoko Ruth nyathi Ochieng' manopenjowa ni okenge mage ma waneno ni onego bed ni wakawo. Achiel en mibadhi. Corruption. To corruption ni ok en mana jotelo kende. Awinjo kata ka jotend ODM wuoyo. Gibende gik ma giwacho nitie gi mibadhi moko e igi. Adiera en ni ochopo kama koro ka Gen Z penjo the hard questions. Lee Kuan Yew in Singapore no sanitize politics. Kapok ichung' tibedo vetted. Character mari isebedo ng'ano machalo nade. Achebe to wacho ni wan kaka African countries. Yes? In the anthills of the savannah. Wan gi soko moro mwatuomega chuodho in the name of politicians. And we expect ni ka giwuok watuomo pi chuodho e soko emwakete siasa. Kwasetuomogi to wa expect ni duro cha dhi settle to jasiasa ni dhi bedo ng'ama sanitize. Nyaka wadwar kaka wa sanitize siasa wa. Ka wuod Nyamolo mowuoyo kaendi ni osebedo jamibadhi. Obiro to miyi. En far japuonjna moro ka nipuonja chik kane wasomo criminal law to nokonewa ni ka penj otami to para para mbungeni tikoni Republic versus mbungeni. Nyaka iyud ka en gi kes moro misite. Iwinjo? Tiende ni nyaka wachak wan wawegi, un joma ne wuoyo mawuoyo e ground. Ruth nyathi Ochieng', un joma uyiero muketo. Nyaka uket ji man gi interest u at heart. Nikech waseneno e Kenya ka kawuono, shida manyo wantie godo gik manyo Gen Z biro. Ka wabunge wa ne bed ni gitiyo gi dier wigi, to ok nonego bed ni wachopo kanyo. Legislature ma en parliament okend gi executive. Gima executive wacho ema gidwaro mondo gitim. They must make that distinction. This separation of power nyaka bedie. Erokamano. Erokamano. Ang' aduogi nyakora mag jwang' ang' aduogo mondo ayud weche mogik kawuok kuom CP Eric Odera kod Ken Nyamolo kaachiel koda ka ang' aduog ir Sheila Olang', ang'e ni pok ayudo pache kotenore kod gope kaachiel kod task force mane olos kata putno mane oyier kanyo kod jatend piny Kenya mosechung' nyaka sani ni ento ne en nade weche mag gope ma piny Kenya nitiere godo. To sani yiena mondo adhi ane kaunti ma Kisii, Crispin Otieno oyawre. Kisii uchiewe machal nade? Kono ne chal mar wach nyaka sani. To giwache nade kotenore kod chal mar uchumi e kaunti ma Kisii? Kisii wachiewo maber Cleophas. Kama antiere ni antiere machiegni gi alapno mag Gusii Stadium kuma adwa ni mondo walos kod jopiny kaluwore kod chal mar weche thurka aina aina pek mar ngima. Nataka tu kuzungumza na baadhi ya wakazi katika kaunti hii ya Kisii. Hawa ni wale ambao ni wafanyabiashara ama waendeshaji bodaboda katika mji huu wa Kisii. Tumekuwa tukiangalia misimu ya maandamano takriban wiki tatu sasa, vijana wakilalamikia ugumu wa maisha, ukosefu kazi, vile vile kuna masuala mengi yanayofungamana na ambavyo serikali inapigana na ufisadi. Je, kwa maoni yako hali ikoje? Hali ya uchumi iko vipi kwa mtazamo wako? Jina ni Francis Nyabia, mkaaji wa hapa Kisii Gusii Stadium, boda boda. Mimi kulingana na maoni yangu, hali ya uchumi tunaendelea kung'ang'ana nayo, although tumefinywa mahali, lakini kazi tunaendelea tu kujikakamua kufanya kazi ili tuone ya kwamba tutapata lishe yetu ya kawaida. Alafu juu ya haya maandamano venye yalikuwa yanaendelea na bado hayajaisha kulingana matakwa yetu hayajaangaziwa, lakini tunaongoja tuone ya kwamba jinsi serikali itakavyo endeshwa, tuone ni jinsi gani mambo yatakavyoendelea. Alafu labda tuliona rais akileta pamoja viongozi wa upinzani kama njia mojawapo ya kuleta. Mimi naona ya kwamba ndio rais anaenda kukosea zaidi, sababu hapo awali wangekuwa na hayo mazungumzo, sio sasa wakati wa Gen Z mambo. Hapa hiyo namwambia si hapa. Nyokoro mojong watimo mos picha ma Kisii obagowa, kata kamano nitiere watemo lose ka wayudo ang' duoko deyo makare. To sani Joja oko nie kaunti ma Mombasa orango na chal mar piny Kenya kata chal mar uchumi nyaka sani e kaunti ma Mombasa. Wawinj ane kato bang'e kwaloso ma Kisii ang' waduogi mondo watugi kata wakoni gi achiel kachiel. Joja oko Mombasa chal nade e weche mag uchumi kawuono? Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. E kaunti ma Mombasa wantiere makare, to jo kaunti ni bende nikod twak, gin be gikone wach uchumi ni onego bed ni giwuoye. Giwacho ni to gineno ka oterogi nade, ohinyogi koso gineno ka odhi kodgi maber. Mathoth we awinj ane kuom moko kuomgi kaendi, suda suda machiegni ka, chakna achaka gi nyingi, tinyisa ane ni wach mar uchumi ni in iwuon ineno kodhi kodi nade, to mokwongo itimo ohala mane? An mokwongo iluonga ni Manoa kaka nying mong'eyago, lakini nying ma onyuolago iluonga ni Samson Otieno Mondi. An adak Mombasa ka, ma higa mar 25, to tija matiyo an boda boda. To gima anya wacho kuom uchumi ni, anya wacho ni Ruto tugo gi pachwa, nikech nwagone kura ndi wan kaka jo boda boda, nwang'e ni weche dhi bedo maber. To nok otarajia kamano, lakini aneno ka weche diwa maber. Kini owacho uchumi sani, ok inyal puonjo kata nyathi, to mokwongo kano kuom puonjo nyathi, skul mokwongo, kaka wachiemo no, noket wachiemo no, sani chiemo ok dhi skul. Ineno, koro waneno matek sana. Itiyo, to koro pesa mang'eny itere skul. To koro bang' manyo, gima anya wacho kendo machielo kuom uchumi kaka odiwa ni, Sani wach mafuta, Ruto nochikowa ononogo ni mafuta ne en ga siling 227. Sani mafuta en 186. Ineno? To no target marwa nenogo ni mafuta biro 137 kaka nwawinjore kode wan go jo boda boda. To koro pok otimore nyaka sani, ma higa 2.5. To koro waonge matarajio ka maisha dhi dok piny. Ok wang'eyo lengo mar Ruto en ang'o. To gini osechandowa, emomiyo wan kaka jo Gen Z wasedonjo e ndara mondo Ruto otim kaka wadwaro. Wan kaka bodaboda gi jomoko Gen Zs, wan mwana oketo Ruto kom, to wan e boss ne, wan en ema nyaka owinjwa kaka wadwaro. Oneno kowacho ni nitiere chenro modwa keto mag duoko piny kwan ushuru kata budget ma pacho ka. Kiani pod aneno ka ma nyalo konyo bero uchumi. Ati? Paro mano kono de odwa geto duoko chien kwan mag ushuru mikawo, kwan omuom mitiyo godo e pacho ka, duoko budget piny. Biparo ni ma nyalo konyo e bero weche mag uchumi? Ma ok nyal konyo nikech nowacho ni odhi duoko gik moko piny. Aparo mano kaka itemo wacho dong'. Kaka nobedo piny gi ministries gi wabunge, Ruto noketo weche mang'eny sana mag ushuru. To gino ok omorowa. An kaka ja bodaboda, gini nokomorowa to gi jowetewa moko gi. Onge matumaini babana, onge tiende mondo awuondi, onge matumaini kabisa. To koro ka Ruto pod dhi mbele gi wachni, tiende wadhi hinyore mang'eny sana. Ineno? Koro jana gima akwayo sana kuom president, otim atima kaka wadwaro mondo omiwa tich mayot. Ineno? Kata sani chulo, kata chulo ot tek bwana. Ineno? Otek nikech sani dhi mbiyo, ichulo ot, ji gi chiemo, maendeleo mamoro amora ok inyal timo. Ineno? Mano kende manya wacho. Ne pach ng'at machielo, chak nachaka gi nyingi tinyisa ni to wach uchumi ni ineno ka dhi kodi nade, ng'ina kamera koni. Nyinga Samuel Odhiambo Nyabach. Kaluwore gi line mar uchumi, uchumi rach sana kendo ji hinyore. Osuru manoket ohinyo jobiasara, joma timo biasara ohinyore kendo ok winj maber. Koro wan owuon wasevumilia ma koro kuma wachiko otamowa, wa jobiasara. Uchumi rach kabisa. Kaluwore gi program kaka nowacho ni ji diere campaign, nokoni jobiasara, jo bodaboda dhi winjo maber. Jo bodaboda hinyore, jobiasara matindo tindo, mama mboga osebedo ka hinyore kabisa. To waneno ka ne gibedo piny gi jotelo mopogore opogore, gikone gichano bago twak. Iparo ni twak ma kama ka gibago nyalo konyo e bero weche mag uchumi? Twak ma obiro bedo go gi jo mamoko, jo viongozi, onge gimoro amora mabiro konyo ka line mar uchumi. Uchumi onge gima biro lokore kata matin. Omiyo owuon dhano hinyore, jopiny hinyore seriously. Koro iparo ni ang'o monego bed ni itimo gie sani? Gima onegore obed watim, onegore obed okaw jotelo mondo obed piny owuogo, ong'i ane kaka onyalo golo wach mar osuru ni kabisa, eka ji biro konyore. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo mago mana moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa katemo loso ewi wach uchumi. Ma gikone kaka gin giwegi gineno ka uchumi ni ok dhi kode maber, omiyo gikone ka ber to onego bedi piny owacho keto chenro makare mag neno ni uchumi ma pacho ka berore. Koro wabiro medo mana luwo wechegi kowuok e kaunti ma Mombasa ni mondo wawinj ni to moko kuom jopiny to wacho ang'o to chutho kotenore kod weche mag uchumi ma pacho ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko, ke kaunti, wuok e kaunti ma Mombasa. E weche mathoth ma pod nitiere kar kae, waduogo kendo wadhi nyime kod chenro. Kata kamano nyakoro mag jwang' kaunti ma Kisii kanyo ka wayudo thuolo, wabiro yude kawuono, wabiro bedo kod odiochieng' ma kiny. Ka sani nyakoro mag jwang' wadayudo thuolo mar mondo mi watwag bende kod Sheila Olang' kama entiere kar ka. Adong' mana gi thuolo mar dakika 4 kende to watieko chenro kinyi ma kawuono. To daher ni kik atiek chenro kapok awinjo pachi kotenore kod tego uchumi ka irango gope ma bende nitiere kar ka. Piny Kenya kata koro ni doho nochungo keto tim aput mar ji 11 mane jatend piny Kenya oyiero mar nono gope ma pacho kae. Nowach kanyo ne ataro mar chik jomoko dagi donjo e aput machalo kamano. Nyaka sani inyalo kete e pim machal nade? Telo makare tayo weche mag gope kod neno ni uchumi ma pacho ka bende ochung' motegno. Ka ang' imede kanyo, ang' imedna gi wach mari mogik Sheila. Erokamano Cleophas. Anyalo wacho ni wach ma jatelo nowuok kowacho ni odwa keto task force. Ayie gi msimamo mar LSK gi joma notamre ni task force no ok en gima wadwaro. To anyalo wacho ni ya Cleophas, gima chandowa kae en ni wang'iyo ni pile pile ka nitie shida to wakawo solutions ma wang'iyo go mapile, iloso task force to ji wuoyo to ji ndiko report. To gima nyalo bedo ni waago kanyo onge malong'o. Ma emomiyo ineno ka wan gi Gen Z ma kata nyoro noneno ka jakom ma Raila Amolo Odinga nowacho ni we mondo wami dialogue a chance. Ineno ka Gen Z mang'eny chunygi dhi ka tek matin nikech giwacho ni pile pile wabet piny kawacho ni wawuoyo to onge gima timore. Ok inyal nyisa ni kata kawuono Cleophas e studio ka wasebet piny an, in, Eric gi Ken ka wago mbaka machal kama. Ok nyal bedo ni mbaka ma wagogi ok gin mbaka ma ok chop e it sirkal kata ni onge ng'ama nyalo bet bathgi mawach ni an an jalony mar uchumi watim kama kama kama. So nyiso ni magi gik ma jok manie telo ok dwa mondo gitim. To ang'o momiyo ok gidwa ni mondo waket lokruok gi? Nikech gin giwuon kaka Ken nosewacho, gin giwuon gi benefit ka gichiemo ka. Koro ok gidwa ni mondo idhi imak ofuko kama gichieme cha. To gima anyalo wacho ne joma penjo ni ara koro kuma koro wasechope ni watim nang'o? Gima anyalo chako duoko, apa ni Ruth be manowacho mano Ruth Ochieng'. Anyalo chako nyise ni already wan e process watime. An an millennial, asebedo kadhi e ng'anyo, asebedo katemo wuoyo. Gimokwongo ma nyaka wabed go en gima kizungu wacho ni awareness, ng'eyo. Nyaka ing'e ni ang'o matimore. Kik iwewe ni jo wabunge gidhi e jood bura dhi to go kura, wuoyo to ok inyal winjo gima gitimo. Nikech sani koro wang'e ni gimoro amora ma gitimo, chike moro amora ma giketo, wan kaka wananchi ema chikego bobiro to affect wa. Mano gimokwongo. Koro nyaka wabed gi awareness. Koro movement mineno matimre, koko mang'eny matimre ng'anyo mar Gen Z ni, en nikech that push mar awareness koro osechopo. Koro timore. Ji sani koro ng'eyo. Gimar ariyo en ni nyaka wabet gi gima iluongo ni accountability. Ji ka nitie wek loso task force manyien, we dialogue manyien. Gigo nitie, in tim atima gimonego bed ni itimo. Ka Gen Z wacho ni onge ng'at midwa bet go piny mondo iwuogo, gimonego bed ni itimo ing'eyo. Koro in kaka sirkal dhi mondo itim. Nyoro waneno ka ne nitie joma no omako ne dwaro ni CS mar sports mana Ababu Namwamba. Kane gipenje ni tang' lerwa ni budget ma joma owuok sani dhi Olympics Paris, budget no chal manade? Wadwa ng'e ni ji adi ma ok gin jok ma participate e Olympics gi mitero Paris kanyo. Ineno ka magi gik machon mwananchi nok nyal penjo, be nok opar kata. Oneno ka ndege opong' ji dhi Paris to ok oelewa. To kawuono waneno ni ng'ato nyisi ni it is my constitutional right, nyaka ng'e chik wacho ni kadwaro tanyalo penjo minister ni ji adi madhi Paris titiyo gi pesa adi. Koro mae en gima nyaka waendelea. Mar adek mogik manyalo wacho ni action. Kik waol. Nyaka waendelea penjo, obed MCA, obed women rep, obed ng'ato kanye. Nyaka ibi mipenj mbunge ni niya, mbunge ni nikae. CDF en pesa adi? Tisetiyo gi CDF marom nade? To isetiyogo kiloso ang'o? Mondo wang'e ni kaka saa sudo kadhi sani, wan kaka jo Kenya wabo bedo jok ma the younger generation, one generation madwaro development focus. Ok wadwa ni ng'ato biro to wuoyo to inyisowa gik mok waelewa ti proceed go. Koro anyalo chako wacho ni gik moko adek monego bed ni wang'iyo, wabed gi awareness mondo wang'e ni ang'o matimore, wapenj accountability, wapenj jotelogo ni en ang'o mutimo, gigi institutions tie, wekuru create institutions manyien, timuru atima tiju kaka onego bed ni utimo. To mar adek, wabed actionable. Nyaka wabed ni jok ma kata ka gimoro timore, kik iluor, kata obed ni en mbunge ni, kata obed ni en women, kata MC, kik iluor kata pastor, kipenja ni pastor, apenjie niya, kama kama timore to ok en gima ber. Odoko ni ok iyie gi ng'ato, ok en sign mar achaya. Ing'e ni samoro wan kaka onagi, waneno ni kata ka nitie ng'at mok iyiego, ng'ama waneno ni duong', ni waneno ni mano en sign mar achaya. Ok en sign mar en gima ber kabisa mondo ji onyalo bet piny ka ji wuoyo. Kamano. Erokamano. Agoni erokamano ya Sheila Olang' kuom yudo thuolo matwak koda bende okinyi ma kono chenro mar mbaka oromo kendo miyowa wach mari mogik. Aduogo e studio ka mondo mi atiek twak ka gi weche mogik kuom wenda mano ka bende CPA Eric Odera achako kodi kaeto atiek kod CPA Ken Nyamolo. Wach matiekogo en ni Gen Z gi jowa matindo duto te wuog oko motegno kendo gigore motegno nikech gin ema kech kagi. Revolution ma notimore e France nokel gi jok mane kech kayo, emomiyo ne ging'ado ng'ut Louis the 16th oko gi Maria Antoinette. Wawuoguru motegno, wapenjuru jogi e kok ginyal mago wagol oko. Jo ODM gi pod aneno ka gibudonre, mago jopiny biro sweep away. Nyaka Raila Odinga must make his stand very clear. Ka is for the pro system, he will be swept out. And he has a decision to choose. Let him choose wisely. And mane madanga wego, lakini government has failed and they are not doing enough to resuscitate this economy. Erokamano ahinya mano wuod Kaskunga, CPA Eric Odera Kodera. CPA Ken Nyamolo, wach mari mogik. Erokamano ne Ramogi TV go oganda Luo mawinjowa. Abiro wacho machuok. Ochopo kama koro nyaka wawuoguru oko. Gen Z osechake, nyaka wa support gi. To ka wa support gi, to nyaka wapenjre the very honest questions. Nyaka wapenjre penjo ma wasebedo samoro kwapenjore mana kwa kuodho. Achiel nawacho ni nyaka koro wa sanitize politics magwa. Soko mwadhi mwatuombe ma wan wasiko mana kwa tuombo duro ni. Wang' ni ero Gen Z ochake wachakie. And mano endo miyo waketo wabunge wa te on notice. Abo chako gi mara Makibera, Mwalimu Orero. Kamobede ong'e ni nitie jatend jo Gen Z ma bende biro ma nyaka otim gik monego bed notimo. Ma en CPA Nyamolo. Ma en CPA wakili Nyamolo, wuod Bungu. Kamano. Omiyo wawuoguru, watimuru gimomiyo watim. Giseletwa down, but ok wanyal donjo e bunge wate, joma waterogo mondo okonywa. Accountability is key. Erouru kamano. Erokamano ahinya CPA Ken Nyamolo wakili kuom thuolo ma kodwa kaachiel koda ka CPA Eric Odera Kodera en moro mar onyo koro jwang'a wan bende kod Sheila Olang' mane otudore kodwa achiel kachiel kowuok Brussels, Belgium. Erokamano ahinya kuom twak kodwa Sheila. Okinyi ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo. Mano ema kelo giko natayo e chenro ma kawuono ka ntiere kod nyawadwa Joyce Oduor, Alex Obado. Erokamano ahinya kod langi duto. Kod jofwambowa duto e kaunti ma Homa Bay, Migori, ntiere sigana moro monego bed ni waluwo ni kanyo, Mombasa, Kisii, owinjo kata ma Kisumu. Siaya bende nitie gik matimore odiochieng' ma kawuono. Kata kamano, de warang achiel kachiel gigo mobedo kata katimore e kaunti mano ma Migori, ma bende osebedo kata katimore nyakoro moge jwang' ka watieko mana twak mar okinyi ma kawuono. Mana gigo mane wakelo ni achiel kachiel okinyi ma kawuono mondo mi wabed ane kod ng'eyo ni gin to gin gik mage motimore nyaka sani. Wach machoponwa kawuok e kaunti ma Migori en ni kar kunyo mula mayudore Rongo, oganda maromo 5 owito ngimagi. Mano masira mantiere ma bende wayudo ka okinyi ma kawuono ka Jojo maleronwa ni ji 5 oseyang ni owito ngimagi ka mamoko bende ohinyore. Ma en report mochiw kod jalup County Commissioner ma Rongo mano George Otenga. Iwacho ni otieno manyoro ne nitiere masira manotimore mano weyo ka oganda moko ne imedo gol kar kunyo mula mano mayudore e gweng' ma Rongo. Kaluwore kod laktar mano ma ochung' ne wechego mag medical services e kaunti ma Migori mano Daktari Dan Ochiel ma bende olero ni jogo mane owito ngimagi odiochieng'no ma nyoro. Ang'e ni wayudo report mamoko bende odiochieng' ma kawuono, to kata kamano ne en kar kunyo mula ma tutne romo fut 750, en kama tut ahinya kod Ramogi Jwang' kama ne nitie jogo mane okwamo iye kacha, moko mane oresi, moko bende owito ngimagi ka jogo mowito ngimagi duto romo 5. Watieki kanyo kod Ramogi Jwang'. Wabo yudo thuolo mar mondo mi watwag kodi kendo e chenro mamoko mag Ramogi TV. Ka sani, ma ema kelo giko mar chenro mar Mbaka Oromo. Nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumo kanyo kwar mokiewo nyaka Chisango, oriti masani. At some point, I lost my path. by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu, waki naweza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapa pastor ndo alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono. Ni mtu mwenye ako na ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo hapo ndio nilichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's number one news app. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings, which